Matimo gik moko duto kendo miyo singruok chopo kare. E thuolo ma jaber kod okinyi Nyasaye modwa chakore ni Nyasaye. Yie Nyasaye mosedonjo ka ne owuon Nyasaye mibiro wach ka wede kod osiepe kaachiel kod joywak duto e lweti Nyasaye mosedonjo mondo imigi ocho. Bende jowa manie yore Nyasaye mawuotho maringo kod gigo molos kod lwet dhano e okinyi kendo kod okinyi. Yie wane lochni, wane tie mari, wane ng'wono. Bende wakawo kanisa maler ma joote Nyasaye ma kawuono ni e nyasi ma kawuono ni Nyasaye kokalo kuom jogwel lweti mondo nyasi dero mangima gin be migi chuny motegno Nyasaye okinyi nikech gik ma kamagi gin gik ma kawuono timore ne ng'ato kod ng'ato. Wayienwa ka wan ka, bed kodwa kendo isirwa weche duto ka wachako. Ng'wono mar umwa kanyakla e weche duto, mana kuom ng'wononi remb wuodi mondo ogwedhwa duto kamoro amora ma wantie kendo kaka wachung'no wabiro kawo program ni mondo wami jok matayo nyasini Gima temo sabore wang'e to program duogo ne church. Koro wakwaya kwa jok mane program ni ng'i sa kata itim gima sa wacho ka gik sa aboro kanisa maler ma joote biro kawo program kendo gibiro dhi e kaburi. Kok kamano Nyasaye ogwedhnau. Wawacho ni ma uneno ka okalo e mbele jo kamera go mano osiepwa mwageno kod kendo ma wan go gi luor mogik brother Jakim Jakim wasori kod team ne Jakim kamoro amora ma intie kata mana kaka idonjo ne osiepnwa bed thuolo kendo waneno tie mari kod osiepeni duto te ma idonjo go kendo gi feel very very much free. We are very much happy to receive you and to say that stay with us, mourn with us, condole with us. Thank you so much. Erokamano ne kanisa moseyawonwago keto gik moko te e lwet Ruoth Jehova Nyasaye. Dwaro maduong' ahinya en ni mondo ka ok waketo gik moko e lwet Ruoth Jehova Nyasaye to ok nyal dhi maber. Usetimo maber, wakawo nyasini waketo e lwet Ruoth Jehova Nyasaye. Ok kama wantie ni wan e sub location mar Kasirime Kawanga, village ma wantie ni iluongo ni Kandire. Kandire nigi jakomgi mantiere ka sani. Agombo ni mondo kaka kanisa osetieko, onge ketho sa jakom, rwak welo e dala ka mondo imiwa program. Sama mano timore, jokaneo chieng' ma joka buoch, jokaneya, ikreuru ka otieko to uwanja en maru, watemuru dhi kaka Nyasachwa dwaro. Nyasaye mad gwedhi ahinya kibiro. Erokamano mokwongo ne kanisa maler ma New Apostle. Agonu erokamano kuom konya go lweny e dier dala ka. Nyo wan kod lweny maratego to mokwongo agone Nyasaye erokamano maduong' ahinya. manyok telonwa kotelnwa gi kanisa New Apostle kanyo wakedo gi jasigu Satan. Mar ariyo, ago erokamano ne soja ma wuod owadgi owadwa Ochieng' Ndero. Wuoyino ni ok anyal lweny mar rito security gi security maga manyo kubet nyaka piny oru. Gima dang' awach onge kaka dalani chalo ni Nyasaye motelo mokonya lo lweny mogik e okang' ma koro entie ni. Katieko, wan gi chwope ariyo mwalo kacha ma ka dipo ni ng'ato ni chwo moko be ni malo ka ka ng'ama dipo ni odich e yor konyruok kar konyruok nitie. Kopogore gi mano, Nyasaye bad gwedh welo ochowa moa kuonde mopogore opogore ganyuolowa ma Kandire gi Kawanga sub-location kaachiel gi Kadhola mane West Kwabwai achiel waketu kwe makende ne wendwa modonjo nyaka ang' chop watieki e nying Ruoth Yesu. Amen. Erokamano jakom kuom rwak makende misetimonwa. O, an mawuoyo ka an Michael Adeko Jowi, dala ni malo ka. Erokamano. Oparo ni wadwa dhi mapiyo kendo nosenyiswa ni wakony sa. Sa aboro wang'e waduoko program ne church. Koro wakwa ng'ato ang'ata mabiro ka ni yie irit sa, sa moriti e sa manyalo konyo gimoro. Kok kamano to wadwaro kane mosenindo. Kabuoch ka untie to awane malo mondo ubi ka. O, kaluwore kaka piny ochwere to gi gombo makende ahinya. Gik moko tindo biro ni ka wach moro nitie to ji bedo piny to giwuoyo. To ka giwinjore to timore kaka owachno. Koro Kabuoch okwayowa ni kaber to wawegi e dakika moko matin. Wakal kanyo wadhi kuma jomamoko machielo bang'e wabiro miyogi nafasno e lo ma wagwenyono. Kuom mano wawacho niya, wadwaro osiepe Ochieng' mantiere ka mosebiro, osiepene, osiepene. Wang'eyo ni kama wantie kani, wan gi be joma jodala ka be osiepegi mamoko nitie mopogore opogore. Biro ka ang' thuolo nogik, gin ma gibiro ng'eyo osiepegigo, gibiro miyo thuolo mowinjore. Koro kanyo ok wakalo. Wadwaro osiepene mantie mosedonjo ka. Joka ne wawinjo kwayouno kendo warwako. Erokamano. Osiepe. Nenore ni onge. Erokamano. Erokamano. Achungo mondo awuo kuom mosenindo kaka osiep mane osebedo e kindwa kode. O, Ochieng' nang'eyo ka aduogo dala ka kwachako bedo kod osiep e kind 96 koa gi kanyo ne wabedo osiepe kendo ne wagenore. E kinde mane wabedo kode no, ne en ng'ama ok ane ka ne nyalo chwanyo ng'ato. Kendo ne wang'iyo kode ma watimo osiep ma wabedo ma timbe mag piny ma ji nyalo timo ne watimo. Mak mana kaka ndalo dhi, ne nitiere gima notimore nikech ok anyal wacho, jomoko to wacho ni ng'ato koro japiny to ng'ato jakristo. Onge ng'a japiny gi jakristo, ji te jokristo. Gima nitiere nikech ji ong'e Nyasaye, gima bedo kanyo ni pogruok mabede en kind ng'ama oyie gi ng'ama pok oyie. Koro nogik kama osiepa nopogore kode ka abedo ng'ama oyie mar Kristo Ruoth. Kendo koro ne kata ebe kane oseneno mano to ne wawuoyo awuoya to ne ok ane ka chunye dwaro gima ne arwakono. But otho kane pod onyalo wuoyo, kendo ne wan osiepe ma kata ji nong'eyo, ma watimo kode mwanyalo. Kendo wach manyalo jiwo kanyo manyalo wego ng'ato ni gima duong' e piny ka monego ng'ato ong'e kabisa en wach Nyasaye. En ema onyalo kawo gima osekethore molosi, gima onge be onyalo kelo mabedie. Koro osiepna naweyo ka akawo gima ber, tatimo mos tho ma okwongo kawe nikech nokona ni an abiro kwongo moika to kawuono koro okwongona aike. Tiende nyiso ni dhano nyalo bedo gi chenro mopogore gi ma Nyasaye. Kendo ne wan osiepe kabisa mane chalo ma gima wan owete, ma osiepno nokelo nyak moro e kindwa kode. Nomiya japitho kata bed ni nogwenyore matin, to japitho no nayudo kokalo kuom lwete, nikech en ema ne obedo ratudi mane tuda kode. Koro mano e gima nobedo osiepa kode mang'eny, ma nyaka giko ne wapogore. To gima duong' jowadwa, ne wang'eyo Nyasaye. En ema onyalo loko nying, nikech noloko nying mane ochakore gi osiepna, ne waluongore DDO. DDO tiende ni wachakore ni Daily Drinking Officers. Ne wanyalo madho kong'o odiochieng' kodiochieng' mok walewne. Koro mano nying mane wamiyore kendo waluongore kode, mochako omiya moko mag batiso mag pon. But amor ni kare wan gi ng'ama nyalo loko nying go te, mochako okel nying manyien kuomi. Mano e gima nyalo weyogo ng'ato man kaka janeno, nikech chokruogni molos kawuono ni olose mondo samoro kibire tikwanye gimoro. Kik ipok obiro weyi nikech wan gi ak maler ka mabiro kelo wach Nyasaye. Nyasaye mad gwedhu gi manoko kata mang'eny e nying Ruoth Yesu Kristo. Erokamano. Winjo kaka osiepne nowuoyo. Ne gin daily drinking officers madongo mar odiochieng' kodiochieng'. To tinde ginyalo bedo ni mana Nyasaye manyalo timo negi ng'wono. Dipo ni aweye osiepne moro ma be nie chokruogni ma wacho ni chieng' osiepna adwa ni mondo awache wach moro kuome. Aneno ka onge. Kuom mano, ok ang'eyo kata wadhi dhi makare ahinya kaluwore gi kaka sa to gi sa ma onego wadhiye. Nyiwenni ma owuok Karungu, Gwasi, Alego, Kabuoch, Kanyamkago, Kadem, ka gintie e chokruogni, tanen-gie giwache wach moro kuom sekelo tie margi mar kuyo kod kanyakla ma oyudo chandruogni. Nyiwenni moa Karungu, Gwasi, Alego, Kabuoch, Kanyamkago, Kadem, kata kuonde mamoko, ting'e ni in nyawana dala ka. Ka ing'e ni in nyawana dala ka, to wane ue mondo wane tie maru e chokruogni gi wach matin munyalo jiwowago kuom biro kod kuyo kodwa. Chal ka gima kanyo bende ok ayudi. Nyiwenni nitie. Kanyo onge. Adhi kuom ochewa kata oche mosenindo. Wan gi oche ka jokochia nie chokruogni Kanyamkago, Alego, Siaya, Gwasi, Karungu, Kaksingri. Kade gibed e chokruogni, to gi mamoko ing'e malong'o ni in or dala ka, kata in or ka jaduong' giri pas dero ka, to isebiro mondo iku kodwa kanyakla. Wane ka nitie. Aya. Ka onge wachako kama, wan gi ochewa mwang'eyo ni osebiro ok mantie ka. Wadwaro jogwasi moa Kigutu. Gwasi. Jogwasi moa Kigoto. Thuolo maru. Ka jogwasi ma Kigoto donjo, kaka neno jaduong' chungo to be pod omosore gi sangine, wa recognize, wafwenyo tie mar sangine ma giluworego ma Karungu Kaluoch. Jaduong' wuon Night gi timne, beduru machiegni, beduru machiegni kendo feel most welcome. Jok Suba ma waluongo ni jogwasi ma Kigoto, ka kuyie ningi thuolo biro dhi wewa. Yudu ayuda thuolo kata kapod ugo mbaka kubiro to waneno kubiro mondo kik thuolo hinywa. Jo Karungu ma Kaluoch kama waya ma main night otede waneno kudonjo, un bende ang'e ni kata kupok ugo agoya siendeu piny e kom ni i, udhi nyalo biro ka, un be bedu abeda piny kung'enu tenu ni sa rach. Aneno ka gidonjo, warwako jo Rangwe ma nyiwendewa moa Rangwe, kama mama untie gi oche mantie, Nyasaye mondo ogwedhu kudonjo ka. Sisters ma Lwanda, waseneno kudonjo ka, warwakou. Board ma sibuoche kotel gi Sama Ogot jakom, warwakou kendo feel most welcome. Erokamano ne jodala, wede kod osiepe. Wede kod osiepe ne jowa mobiro mondo okonywa ywak ne orwa mosenindo. Wago mana erokamano nikech waduto te wan bende koni thurwa nikech waduto wan welo. Kok aketho seche mang'eny, wan ka owadwa man tung'no mano iluongo ni Mr. Waga, mano japuonj, to onyalo fwayo ne ji. Owadwa bende nyalo fwayo ne ji. Kaeto an bende iluonga ni Elias Ongiri Kuye, afwayonu kama. Kopogore gi mano to wakwayo jok mane wawuothogo ni nyalo chungo kuma gintie no mondo gifwa ne ji bende. Ero uru kamano. Owadwa machielo ma bende maduong' moloye gi duong', owadwa Suta, in be nyalo fwayo ne ji. Erokamano. Wuon nyasi mwateno kani en ema wadwoko ne wach moro achiel konyalo wacho. Owadwa, Nyasaye mondo ogwedhi. Mokwongo opakuru Yesu. Amen. Gima wakwongo wachung' ka moloyo weche te en Nyasaye, nikech tinde ka ng'ato nindo to ipenjo gima ikwongo ipenjo ni to ng'a gini mabiro dhike kata nyocha ok odhi e kanisa. Nyaka kwong penj ni to jo mage madhi timo ibada kanyo. Koro wach Nyasaye no wakwong wachung' e dier dalani. Ka ok kamano, gik mang'eny madawachi ok ane ahinya nikech an ok adak gweng'ni. Ma ka ora, ma monindo ni ora to ma ka jaduong'na. Koro an atimo negi mana mos nikech nyocha machiegni ka eka giwito nyamin-gi dalana kocha. Kendo kawuono koro waiko ka. Tho nosingi. Nyasaye nosingo tho ni ng'ato ka ng'ato nyaka tho. To ne ok onyiso ji ni in konyuoli ibiro tho e pi, ibiro tho e ndara, ibiro tho kama nade, kata ibiro tho tho pien, ibiro tho tho manade, kata gimoro ema nonegi. Nyasaye ne ok onyisowa mano, ne ok ofwenyonwa mano. Omiyo ng'eyo to wang'eyo to wich wil. Gima dakwawa jowadwa mobiro konya riko ora kata kobwaye as a whole ni wach mwaket mbele, waketuru wach Nyasaye mbele molo weche te. Kaae mar ariyo, wamany kaka wamenyo madwakonygo jok ma wan go kata kaka dwapuonj nyithindo mondo maisha wa obed maber. Imenyo maber ok inyal bedo jakuo. To kilamo Nyasaye, Nyasaye biro wacho ni jok malame ok nojwang'. Koro an onge gik mang'eny dawachi, ago erokamano jodalani ka an koro e or maduong' Achako anyombo ka higa 70 nono. Jaoda ma nyonindo nakawo ka higa 70 nono kapod jok man kagi tindo kata aora ma koro nindo ne pok onyuol. Koro nyo wan osiepe. Akwaya akwaya jokadero. Kaka nyo wan cha, wabeduru mana kamano mondo mi Nyasaye obed jaka korwa. Ka ok kamano, mang'eny madang' awach kuom ora ochieng' mosenindo. Onge nyocha jali ma kocha. Ung'e ni ng'ama idakgo mabor ok idhawgo. Gima tudou kode kaka dhaw onge. Idhaw ma gi ng'ama idakgo ma jirandi. Opakuru Yesu. Amen. Koso diya ka idhi dhaw gi ng'ato karungu kocha. Kata kanyamwa. Ng'ama idage midhawgo, Muma owacho ni to chieng' ok podhi. Kuchwanyuru chieng' kik podhnu. Ka ok kamano Nyasaye ogwedhu. Aonge weche mang'eny. An ka gi jowadwa ma be nobiro, gisechungo unenogi. Wabiro ka mana kuom hera mondo waku kodu. Nyasaye ogwedhu. Sangina ni ka, ang'e ni ubiro chungo en be ubiro wacho. Erokamano ka ok wa owadwa nowuoyo maber ne wan gi pasta mane oketwa e lwet Ruoth Jehova Nyasaye ma bende osebedo ka lemo ne dalano ndalo mang'eny. Owadwa donge karibu Pasta Taye mondo in bende imose chokruok kapok waa ka. Nyasaye mondo ogwedhi kibiro kuom ng'wono mar Yesu Kristo. Erokamano. Mano e pasta mane oketwa e lwet Jehova Nyasaye to en be mosebedo ga kolemo ga e dalano ndalogo duto te. Nyasaye ogwedhi. Ne chokruok mangima akawo nafasni mar wacho ni Yesu opaki. An owadu kuom Ruoth Reverend John Tai, jayal wach Nyasaye anie riwruok mar kanisa mar PEFA, Lower Kigoto, kama jaduong' nitie. Aseromo gi joka jaduong' Dero kata e kinde mane mama makoro omiyo jaduong' obiro ka kodwa ni nitie. Miyo kanyo onindo, an bende ka jaduong' obiro gi nyithinde, gosiepene, gowetene, to an bende kaka ng'ama nyo mama min Osborn orito ka ngima, an bende koro abiro kwa niaba mare e dalagi ka nikech naneno ng'uono ma joka jaduong' Dero nigo ta sama nyo mama onindo. Miyo ka ok kamano, akelo kuyona makende an John Tai mana kaka asewacho, Nyasaye mondo orit dalani miu kwe ma piny ok nyal chiwo kinde ma wadong'go ni wagen Nyasachwa e weche te. Ka ok kamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano ne district rector marwa, Nyasaye mondo ogwedhu kutayo nyasi. An bende ma e yie mantie mar Apostolic Church. Nyasaye mondo ogwedhu. Suba, karibu sana. Erokamano jokwasi. Nyasaye mondo ogwedhu. Wadhi e oche ma Karungu. Oche ma Karungu, nafas en maru kendo biu mbele ka. Oche moa kago mago Gwasi Kigoto kendo jaduong' moa ka nasedo dalane kaka ineno omuolno an be nanene kendo ne girwaka maber ka nakia ni kare nokendo nyathirwa ka to nyathirwa norwaka maber. Wach nodhi gi chunya omiyo ka ne nyathirwa nonindo to nawuok madhi aneno kama oninde. Aneno kanyo kuwuotho gi merwa moro mama Jennifer. Chungi fwae mano minwa. An ka mama. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny. Erokamano. Mokwongo amoso jodolo ni mirembe uru. Mirembe kendo. Watimo mos ahinya ne gima osetimore dala ka. Mosuru ahinya jowadwa. Kendo waringo matek mondo wabi wachokre uru kodu e kuyo wabed kanyakla. To kata kamano, ndiko jiwowa ni kata kobedo kamano, to kik wabed gi luoro ahinya, Nikech ma to nosing ne dhano. Kok kamano, to aonge weche mang'eny ma diang' awachi. Mondo romu, ma awachogo mondo romu e nying Ruoth Yesu. Jaduong' wawuoyo tiyo, wawuoyo. Wawuoyo. Ne oganda ma jo kanisa gi jodala mangima, amosou ni okweuru. Eh, an onge gima dang' awach mang'eny kuom ora Ochieng'. Ochieng' nyocha jalimbena, kendo en e ora manyo lima ma kata ka tuo samoro yuda ka tuo motera kata e osiptal. Ochieng' nyo wuod oda kendo nyo en gi hera. Koro kata kobedo ni Nyasaye nondikone ni odiechieng' ma kawuono wakowe, an ago ma erokamano. To kata kamano, onge gima dang' awach mang'eny mopogore gi joma jowadwa osewacho. Koro omiyo duto wakawo ne erokamano kuom Nyasaye. Nyasaye mong'eyo gimong'eyo timo ndalone machuok. To kata kamano, abedo gi kuyo ahinya odiechieng'. Onge gima dang' awach mang'eny mabiro wacho. Nikech duto dwachwa gi dwach Nyasaye, Nyasaye matele. Omiyo onge gima dang' awach mang'eny, dang' awach mana ni karungu mwabiro go ochungo fwane jo kobwayi. Chungu fwa. Erokamano. Ka gisefwa kamano, onge mang'eny ma dang' awachi nikech abiro chalo mana ng'ama nuoyo gik mosewachi. Ero kamano. Erokamano kaka jo mano oro chieng' manyocha ogenore kode mogik. Kendo kata kiwinjo kaka jaduong' no wuoyo tiende wach madang' owachi iwacho ni onge. Weche to ng'eny go to mirima gi weche manie chunye owacho ni onge wach madang' owachi. Jokarungu mako wino mano Kaner gi Samson. Ma moro ma untie waseneno tie maru, beduru thuolo kendo ubed machiegni. Waseneno tie maru. Erokamano. Wakawo thuoloni Kaluwore gi kaka uneno kaka Nyasaye okelo wendo chieng'. Tent ni kane wachako program nowacho ni jopacho nyalo konyowa kode. To wadhi dhi ataro mar lendo motelo ne ngech wendwa koro biro to gimomora gi jodala gi jokobwai ni ka gineno ka koch osepong' tineno ne ka gisedar adara kanyo gima mora gi jokobwai ok upam ne giweyo yawa mago jomolony machal nade koro kaka iwinjo awuoyo no joma ne pok ofwenyo ni joko jowelo jodala a kanyo be ineno ka osechako chako gisechako achaka chungo koro ka biro konyo wendwa tiende kata wendwa mane osewuok ka ka uneno ka giduogo ka wanyalo chako ketogi kanyo koro eru kamano jodalawa kuom yudo thuolo mar wuok kanyo kombe wadhi miu bathe ka mondo kanyo bende okonywa welo kapod waloso weche mamoko bende. Erokamano nikech nolose kanyo ok ongirore ni jodala ma nyaka bedie. Wan chik mwaluwo ka onge lobni Nyasaye owacho ni wanya bet kamoro amora. Koro ka kono opong' to wabiro yudo bet kendo koni. Jogo be neno gi wang' gi ok gibi thagou. O akawo thuoloni makende ahinya mondo arwak ochewa moa Kanyamkago, Chuor Salin, Manyamera. Koro kamoro amora ma untie, wamiyou thuolo mondo udonj ka. Jodala gi Salin. Aneno ka gibiro. Erokamano machiegni. Ah, amoso ji te nokeura duto. E bang' mos agombo ne Kanyamkago mane kambi ne machiegni ka intie. Jomoa Kanyamkago. Wabiro kawo thuolo mathin kabisa. mondo wachiw program odhi mbele. Waonge neno madang wach ma strong abna kelo ng'eruok matin kabisa. Wang'e ni manga manga to watika tika. Kama wantie nitiere jal monindo ni oresi nitie, dayo nitie, ikepe nitie. Akia ni ok ane ng'eny kata gidhi kanye. Nyis joka nadwa gibi ka mapiyo watieko. Ka ok arito ng'ato adwa chako kelo tie mar jowagi. Awacho ni en mos makende mosetimore. Nosiepna makoro osenindo. Ng'awono ahero kabisa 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 gi dalawa Kanyamkago. Aromo bedo kode mang'eny kabisa. Jo ng'ama is friendly. Awacho ni kachako gi tung' kucho, mano wuod Kanyamkago, maluwe no wuod Kanyamkago, maluwe no mano minwa matin dala, maluwe no en miyo to en orka, maluwe no e Kanyamkago omera, maluwe bende kamano. Bas kama chung'e ni, ma a e wuoyi makoro tin maluwo or sima dala ka. Mabiro no mano minwa dala, min or sima ka. Aparo ni ng'eruok natieko maler kabisa. Jal mochung' batha ka omera matin, en moluwo bang' chuoro nyako ma kama Salin. An ami thuolo ng'at achiel kende ma en chuor Salin mondo omoswa mana kari wacho nang'o wach to nyalo wacho ka onge to wabiro tieko mayom kamano. Erokamano Mr. Fred. Okwe uru jo Kristo. Okwe uru jo Kristo. Okwe no ema nie ndiko. Jogo mayalo wach. Mano e gima nie ndiko. Opak Ruoth be nitie. To kisomo tiyudo gimowacho. Koro mano e kaka wadhi. An iluonga ni Fred Osawo Yugi. Abiro wuoyo matin ok adhi wacho mang'eny ahinya. Ochieng' ni ne en ora mana ahero kabisa. Kendo wadhi kode e yor ohala kuonde kuonde. Wawaro kode omena sori ka kwatero oko e taonde. Wachak wawaro kode ndawa gweng'wa. Manyaka ora Momolo be obiro ochako obustwa gi pesa wawaro ndawa kabisa. Koro en ng'ama ne wan kode e dongruok. Apani kaka joka ocha ka ong'eyo. Koro konindo ne en gima litna kabisa. Koro miya ago mos ne joka ocha ni ketu aketa chuny mokwe nikech kanyo e yo ma ji kale duto. Aonge gi mang'eny ero uru kamano. Awacho mogik ni God's time is the best. Mosegolo wuoyi ka. Let us bear it the way we have found it. The journey is different. He has finished his, is you now remaining. If anything, please I beg to remain. Thank you very much. Erokamano. Erokamano. Mago ochoma Kanyamkago ma kachuo Salen. Alego. Wadwaro ochewa malego. Ka untiere, pap en koro wawenu yie mondo uchop mbele ka mapiyo. Ne wawacho ni wadwa konyo sa. Pok giduogo. Chal ka gima Alego pod odich matin gi gimomakogi. Koro ok wabi rito ni nyaka giduogi, wabiro kalo kwadhi e okang' machielo. Kochia ka un e chokruogni, machiegni uru. Kochia. Alego wan go tim diriyo. Wan gi Masiaya to gi Mabeyo wan go ma Kobwa. Nitie Alego ma wadwaro Alego ma Siaya kata ka ma ginene kachuo Quinta. Whichever ma ready. Erokamano. Aneno ka erokamano wayudo report ni Kochia po ni yo pok gidonjo. Wang'eyo ni nya ruodhwa ma jatimo ji ng'uono biro timo negi ng'uono ma gidonji. Alego wan gi timbe ariyo. Pod umoko kamoro ute. Aneno ka migogo moro biro ka, kelo ane wach maber. Watudre kode. Erokamano. Ang'eyo ni gin machiegni, Alego ma Siaya. Wayudo report ni gin machiegni. To aparo ni ok wabi rito, ang' ok wanyal rito. Wadhi e Masakwa be ah, ok Sakwa. Kaksingri dibedie. Kaksingri, wakonyu sa. Konitie. Kendo adwaro ni kapo wakwayo gi muolo makende ni wayie wakonyo sa. Kok wakonyo sa, to wachni ne mar church kendo gin ma gin gi teko ewi wachni. Ma gik ne otimore gi te timore ma kuom ng'wono ma gin ma gichiwo. Kokia chikno to ng'eye ni church e wuon program ni. Gik mine ma program ma gichiwo madhi mbele mar ng'eruok ni en thuolo ma gitimo. Koro wakonyuru sa mondo ka sa gi cha romo to kik wabed ni tuomruok biro bedo e kindwa gi church. Mano roho mar polo nyalo mi ng'any. Erokamano. Nyasaye mar gwedhu. Ka onge to wabiro dhi e mere mosebedo machiegni ka, merewa moa Karungu. O, mana kaka wasebiro kendo wadhi, wabiro donjo e mere mantie mosebedo machiegni. Mere ka wan gi merewa moa Karungu, Gwasi, Kabuoch, Sakwa, Alego, Nyakach kata Bungoma. Kuom ng'uono mar Jehova Nyasaye, ka nitie moa Karungu, wane ka gibiro ka. Nikech kane wakonu bi dichiel, to waneno ka chendo. Wakwayo ni ka Alego kosebedo tayari to bi wabiya ka wadwaru mapiyo piyo. Jalego Alego ka un tayari to chopu malo ka. Ochewa moa Siaya ka usebedo tayari to pap ne maru. Wanyalo wenu thuolono kapok wadonje merego chako biro kendo. Wach man ka en mana kelo tiye kech samoro inyalo luor ni nitie neno mitimo neno. Tinde wach mar digital tinde neno itimo kata in mana Nen ng'ato itimo kongima, kosetho to onge neno mwachako wacho, wakelo mana tie marwa. Tie marwa mondo nokel koro kata ionge gi neno kata ok iikori bi abiya ka ikel tie mari. Nyasaye bal gwedhu kuchopo. Mano mwanyalo wacho ni ineno ng'ani otimo gima kama kama to ka osenindo to koro neno malich mwawacho onge, wakelo tie marwa manyiso ni wan kodu kanyakla e kuyoni. Erokamano. Mana Alego Siaya, ng'wono mar Nyasaye oumo gi wuoth maratego ma gichopo ka, wamiyo ma nying Nyasaye duong'. Machiegni uru. Oh, amoso welo gosiepe kanisa maler ni Yesu opaki. Chunya ogone Nyasaye erokamano kod okinyi ma jaber machalo koda ma. Ma Nyasaye otimo nyasi ni mar mondo mi dhano orom kumoro achiel. An machung' kae ni iluonga ni Rose Atieno, anyadero Komolo. Dala machung'ie ne dala monyuola. To motho ni en owadwa. An kada wuoyo kuom owadwa matin nyaka an awuo kuom Ochieng', ok dachwe maka wuoyo kuom Ochieng'. Ochieng' nyo en nyathiwa. Sawa. Aya, erokamano. Aya, an ka kod wenda moluwa, an gi minwa monyuolona dichuo, an gi nyieka, to an nyaka gi weynina. Koro arwakogi mang'eny. Opak Yesu uru joruoth. Chunya ogo ni Nyasaye ni erokamano kachung' e dalani. Nikop ng'ama biro loro ni en ng'ama ng'eye. Ma kata ka nwawinjo thone nobwoga mang'eny. Kata ka chwo biro dala to luongo nyamin gi ni Rosi. To en wuoyi manyiera nyiera. Koro kata piny por to ochuna ni mondo achop ane kumikane Ochieng' ok anyal koso mak achopo. Ok achun Nyasaye ago ni Nyasaye erokamano kendo ang'e Nyasaye nokete kuma Nyasaye wuon kaka olong'o ni Nyasaye ka ok achune noketo Ochieng' kuma ber kata kuma rach nikop onge kaka Ochieng' osetiyone. Agol Ruoth ni erokamano. Rembe uru. Rembe. Mirembe kendo. Rembe. An kachungo ka giluonga ni Rose Olang'o Adero. Anyasa koka mayuje. Janyuol mara en President Omaka Choda. Kane dak Oroma Sakwa, nadhi Alego Bading. Address mara en Alfred Adero Chieng. Alemo e CCO jalo kanisa kanyo ma ite duok Yesu. To ka kawuoyo kuom owadwa mothoni, owadwa ni nang'eye maber kendo jabuga thurwa kendo wang'eye maber ma kochopo nindo wawinjo ni owadwa ni onindo. A chunowa kata piny bor ni nyaka wachop thurka. To wagonu mos mang'eny. Wagonu mos mang'eny kabisa jokwabwa wagonu mos mang'eny. Erokamano. Opakuru Yesu. Amen. Agone Nyasaye malich erokamano. Iluonga ni Jael Adhiambo Adon, anyalego Seje, atedo alego Bading, ang'amo wan remb Yesu Kristo kendo an e min dadani maluwore kod mamani. Nyasaye ogwedhu. Pakuru Yesu, pak Yesu kendo. Kuom nyinga iluongo ni Stan Atieno Ogwada, anyaka Nying'we, an maros duon toka e dala. Joloka wagonu mos mang'eny, Nyasaye omedu ritou. Amosou nokwe. Okwe. Okwe kendo. Okwe. An nyingi iluongo ni Marceline Atieno Oduor. Anya Gem to dak otera Alego. Koro Rose en nyieko. Nyasaye ber Seche te. seche te Nyasaye ber kendo mane kite nyaka chieng'. An kachung' ka an waigi Rose iluonga ni Margaret Helen atedo Alegwa. Erokamano. Basi Yesu opaki. Amen. An kachungo iluonga ni Rosemary Ngesa nyaka Nyinek. Koro jaod Rose en owadwa moloyo to ahero Yesu owara. Onge gima duong' manyalo wacho ka, tanyalo mana anyalo mana go mos ni anyuola gi Rose moseneno mae odiechieng' ma kawuono kendo anyalo mana jiwogi ni mae e yo ma nyaka wakalgo kata odoko ni en yo malit ahinya sama ng'ato kale, lakini wan duto nyaka wabed abeda ka waikre nikech mae kama wan duto wabro dhiye. Koro awakwayo mana Nyasaye ni mondo mi okel chuny modhil e diergi nikech wit achiel kuomu ok yot, kendo Nyasaye mondo omedgi jing'o, Nyasaye omedgi chir mang'eny ka wang'eyo ni wan be kae kama wadhiye. Kokamano, wadwok tago erokamano nanyuolani kaachiel gi jodalani. Awasedonjo ka gokinyi kendo waneno ka gisemiyowa rwak makende kendo wagon-gi ni erokamano. Wadwa chako wawacho niya, wadok mabor, koro kata kopo na uneno ka wachung' ka sa oromo, to uwewa aweya mondo mi un bende udong' gi kwe to Nyasaye mondo ang' otelnu kata kopo ni loro ang' odhi aming'a. Nyasachwa mondo mi ogwedhu. Erokamano, erokamano ahinya ne wedewa mowuok Alego Siaya. En wuoth marabora kendo unyiso hera maduong' malich miwuoro kuom biro maru. Warwakou, Nyasachwa nomed umou kanyakla kod wan bende kapod wan e chokruogni. Ka ok kamano, wadhi e ochewa ma jodalagi Quinta ka un machiegni, machiegni uru. Kopo ni gin machiegni, mago bende Alego. Ka un machiegni. Neno ni pod gionge. Ka ok kamano wadhi e mere, merewa ma Karungu ka untie. Wakwayou mondo usud machiegni. Merewa ma Karungu kanyo bende onge. Magwasi. Merewa moa Gwasi. Moa Kabuoch. Moa Kadem. Moa Sakwa. Merewa moa Nyakach. De wabede gi moa Bungoma e dier chokruogni. Makarungu. Wang'eyo ni nitiere Karungu kanyo kawacho ng'eny kata kane joka Samson mago merewa. Ka untie chokruok machiegni uru. Ka pod jok moluong nying go timo ikruok. To be nwa osewacho ni jodalawa, kiwinjo winjo koluong nyingu to ok uyudo thuolo mubiro kata ng'ato achiel. Chunga chunga ka tifwa fwa lwet ni wan joma oa kuma kama, mano gino rumo aruma. Chunga chunga tifwa fwa lwet, ah, wan joma oa kuma kama, ok kata ni tim te. Mondo kik ang' ng'ato chak wach ni nokale. Awacho ni jo Gwasi ma Kigoto kod jo Karungu Masori, ochewa ma jo Gwasi ma Kigoto kod jo Karungu Masori, kamoro amora ma untiere, kaka atieko we awe gini, aneno ka jaduong' osemachungo mondo onyisi isara kubwa ni sa rach. Jaduong' gi timni, jodongo ariyo go gi timgi, nen luna uru bang' jogi e. Bernard ere? Luna uru bang' jogi. Sama mano dhi mbele aneno ka jo Karungu osedonjo ka. Amoso uni Nyasaye ber seche duto. E an kachung' ka, an aa Karungu ma Kowino. An da Samson. Koro mang'eny mabiro wacho kuom ora ni onge. Nyocha eka nobiro dalana machiegni kabisa. Koro or be ok budhga ahinya be ok wachgo weche mang'eny. Koro weche mang'eny mabiro wacho kuom ora wuon yang' onge. Kok kamano to Nyasaye mad gwedhu. Okweuru jo-Kristo. An amin nyaku ora ni e. O gima dang' awach kuome maduong' malich ok ane. Otimo mana mos ni jodalani, okelo nigi mana kuyo makendgi mondo wariwre kodgi. Koro an Tamara ka. O amin Paulina gi Karungu wa jokowino, un mane umenowa, uluongo Karungu, Karungu muluongo nying to ukia. Koro an gi nying iluongo ni Mary Omawamanga, anyachula to amin Karungu. Koro ma to nyara. Omirembe uru duto, opak Ruoth. An giluonga Mary Anyanga, anya Uyoma, to amin Karungu. Aa Kadwele. An e dag Omolo. Ero uru kamano. Amoso un okweuru. Aduoko erokamano ne Ruoth Nyasaye. An machung' kani, an e min Omolo maduong'. An aa dala mar Kanyamkago Rapogi. Koro aringo ni mondo akony nyaminwa kuyo kuom yuore monindo. Ero uru kamano. Gi nyinga iluongo ni Fleria Atieno Anyar Karungu. Erokamano, erokamano ahinya. O kowasewacho ni mere kata jodongo, ing'eyo ang'eya malong'o ni nyari otero dalani. Ing'eyo ang'eya malong'o ni nyari otimore nade? Otero dalani. Mondo ang' wang'inge, wang'inge, wang'inge nikech samoro wang'iyo mane min ng'ane. Ok wang'e ni nyaka ma kama, moro wang'e mani nyaka rungu. Samoro wang'e ni nyaka dem, kata ni nyanya kach. Ok wang'inge ahinya. Koro choda di achoda. Isebedo wendo in wat ka, kendo isebedo e budhoni. We rito ni nyaka ang' koni ni kama kama, mondo wakaw thuoloni matin to watim gima owinjore. Apani mano gima Nyasaye dwaro ni mondo otimre ka waparo mano. O warwako merewa moa Kabuoch Konyango, moa Mpang'ano, ka un e chokruogni to gibi ka. Haleluya. Merewa moa Kabuoch Konyango, Mpang'ano, ka un e chokruogni to biuru ka. Nenore ni pod gidich matin. Wadhi mbele gi wacho ni nyaka sama wachope ni wan gi japuonj Mr. Paul moa oringore koa Suba Rusinga. Mr. Paul kumoro amora ma intie, machiegni kendo mos kuom ng'wech maratego kiringo mondo ilu bang'a. Agoni erokamano kod team mar sikul gi head teacher mano miyi thuolo mondo iringi ibi chung' ne jo sikul. Jaduong' Ouma Nyamwanga kumoro amora ma intie, jaduong' wakoni bed machiegni kendo chal ka gima in dalani. Wan gi jaduong' Obumba kama mama intiere, bed ma thuolo kabisa. Aneno jaduong' Ologi ka nitie kanyo. Jaduong' Omolo Wanga Jaduong' gi kondo mari ma in go no warwaki kabisa. Ah, kowach ni mere kaka nowacho cha, riedu arieda ka koro ng'ato ang'ata ang' wacho ni an maro ma kama kamano. Kata un ma ji 10 to kata koro iwacho ni joma noluwo bang'a gin ng'a gini kata ng'ato achiel ema loso. Erokamano, erokamano. Mano warwako nyiweniwa moa Mikuyu, Gwasi, mondo obed e chokruok. Erokamano machiegni uru. Amosou ni Nyasaye ber seche te. Ma Judith Awuor ma nyakarachuonyo motedo gwasi ma Mikuyu. Mokwongo jo Mikuyu duto mobiro ywak ka ochungo fwa. Jo Mikuyu te mobiro ka. Mago yamo ya Mikuyu an aluwo bang' waywa ma waywa ma minatie matie minatie no. Amosou ni Yesu opaki. An mara Christine Anyango, an nyawana moa Gwase Mikuyu. Aluwo bang' nyara ma minatieno ma chi japuonj. Maro maduong' ne nitie to tuo to an maro matin. Koro jogwase te mobiro ywago minatieno. Gichung' gifwayo wetene mondo wetene te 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 te. Gichung' mondo gimose jokobwai. Watimonu mos kuom gima otimore jokobwai. Ero uru kamano. Ah, jaduong' Ero uru kamano ahinya, ero uru kamano ahinya. Jaduong' Randi, kama mama intie, bed machiegni. Wago erokamano ne jogwasi kuom ringo ng'wech mondo uringu mondo uku kodwa kanyakla achiel. Basi, erokamano, erokamano ahinya. O, akawo thuoloni makende ahinya mondo anyal rwako jokane Samson Ochieng' Dero mowuok e dala mar Kabuoch. Joka Buoch, apani koro thuolo ber kendo Nyasaye olose sama owinjore. Yieuru mondo waa malo mondo uwach gima unyalo wacho kuom okeu nikech un e chuny liel. Machiegni uru. O ka yawa pod biro kendo gidonjo, akwayo ni ng'ato ang'ata mane oket e idara moro ei dala ka mondo mi ikaw patni no to kane nitiere kama ne ok oketie to tem mondo mi ing'i kaka i consult ng'ama ne oket kanyo mondo kor ka utudru makare nikech yungni gi riwruok moko nyalo bedo malo kanyo to ok wane ka nyalo bedo makare ka ok kamano to ero kamano. Kamano, machiegni uru. Ah, Yesu opaki. Amen. Yesu opaki kendo. Jo sinagogi ogona kata amen. Bas, jogi kare oromo. Yesu opaki pande hii. Yesu opaki jo kocha. Yesu opaki jogi kendo. Ah, wagon Nyasaye erokamano kendo ok wabi kawo thuolo mang'eny kaka jokane Ochieng'. Amen. Wabiro mana timo ng'eruok matin, wacho mana nyingi, wacho wach achiel kende, kata jodongo gi biro wuoyo, then wabiro tieko. Amoso chokruok ni Nyasaye ber. Nyasaye ber kendo. Ne ji te mobiro e arus mogik mar Ochieng' Dero, warwakonu mang'eny kendo wagoni erokamano. En odiechieng' ma Nyasaye noloso mondo kendo wachak wanenre kendo kawuono e arus kendo mar ariyo. Dhano bedo ga aruse ariyo. Chieng' monyuole gi chieng' mogik. Gi nyinga an Paul Vince Asiago Amadi. Abiro ka kaka owad Ochieng'. Ochieng' en okewa mang'ongo, en okew maduong' sani Kamadi kocha. Koro watimo mos ne anyuola gi jo Kamadi te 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 mobiro moywago okewgi maduong'. En lit kendo wagonu mos. Otherwise aonge weche mang'eny. Wach Nyasaye tegno. Ero uru kamano. Erokamano, bro. Pakuru Ruoth. Bwana asifiwe. Amen. An iluonga ni Julius Oguda. Wan Ndhiwa kocha. Samson Ochieng' no en osiepwa dala kocha. Wan ema wasebedo ga kwarite higni 2 mokalo. Koro ne anyuola, wede kod osiepe, aonge mang'eny manyalo wacho. We chuny Ochieng' okwe mayom. Nyasaye ong'ene mong'eyo kinde gi Nyasache ok wanyal wacho. Kata ok wanyal ng'ado ne bura kuma odhiye, to Nyasaye emong'eyo. Nyasaye mad gwedhu, erokamano. Wawacho nang'o? Amen. Wawacho nang'o kendo? Bas. Wadhi mapiyo piyo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yawa dak umor. Bwana asifiwe. Amen. Joka buoch fwau kanyo. Amen. Jokoni bende. Amen. Eh, an oluonga ni Paul Otieno Oguda. Ah, wan manyicho wadak kod Ochieng'. Ochieng' aluoro nikech Ochieng' ne en jaduong'na to en wuod waywa. Koro nwaluorore kode mang'eny kata ka nodak e dala ka eh, dalawa to nwaluorore kode mang'eny. Kendo onge weche mane nyalo wuok koni gi koni. Koro ka sani ochopo, wan onge gima dawachi. Erokamano, Nyasaye mondo ogwedhu. Erokamano. Erokamano wawacho nang'o? Ji okuyo jo altar gi mage joma dhi ka e polo. Ke joma ni kage to otamore, gin ging'iyo ang'iya. Yesu paki. Kokono no wach ni Yesu paki, bo ok udwa wacho ni Yesu paki. Wakono bas ywaguru chieng', bo ok udwa ywago chieng'. Kar udwaro nang'o? Amen. Amen. Eh, kuya kuya. Kok idwa ywago chieng', kok idwa gona amen. Dhi ywago chieng' kacha. Amen. Amen. Yes, Jokristo umora mang'eny. Nikech nwa yalo injili nyaka piny oru. Yesu paki. Amen. Wadhi ir jaduong' kendo. Karibu. Amoso chokruok ni Mirembe uru. An abiro ka kaka wuon Ochieng', wan ma nyocha wadak kode e dala. Koro ng'anyo penjo to kapod fwayeuru kama joma obiro konyowa ywago chieng'. Agouru erokamano. An mara giluongo ni John Boji, adak Abuoch, adak Ndhiwa. Erokamano, Yesu paki. Ah, wadwa nyiso jokawaya kaka kaka gibedo ka ni wageno gi kabisa kata chenro moro amora mane gidwa ni gitim gisebedo ka ginyisowa kendo ka giluwowa. Wagonu Nyasaye, wagonu Nyasaye erokamano mondo Nyasaye med gwedhou. Jaduong' mobedo pinyno dalane ni machiegni gi dalawa kendo sa ka sa ochiegni e dhi ire. Amen. Joka bo chunguru malo kapok jodongo gi wuoyo. Nikech adwa ni jogi ong'e ni kare Ochieng' jokanegi nohero. Amen. Magi jokanego Ochieng'. Jokanego Ochieng' magi jokanego Ochieng' mobedo piny. Yes. Yesu opaki. Jogi to tamo. Tamo tamo kabisa to kuwaka. Duogna Ochieng'. Amen. Koro ago Nyasaye erokamano ne joka Buoch. Kendo mbiro maru kuluwo bang' Ochieng'. Nyasach kwe med gwedhonau. Amen. Adwa wuoyo kapok jodongo ariyo gi wuoyo, then abiro bedo abeda piny. Kapok awuoyo, min Ochieng' ariyo chungane uru malo. Min Ochieng' ariyo plus ariyo manyo dago chieng' chung choru machiegni. Chori machiegni matin, ah, chung achunga kanyo, kama in ichungino. Ok adwa nodhi mabor nikech sa. Ma min Ochieng' maduong' kasto ma luwe. Fwane chokruok mane? Waya. Amen. Mano waya maduong' ok iful nyingi waya. Erokamano. Wacho nang'o wa? Amen. Onge wan onge gi neno mang'eny nikech Nyasaye emong'e kama Ochieng' dhi ang'o wa? Dhiye. Min Ochieng' manyo nitie Ochieng', ma min Ochieng'. Mano mamawa monyuola. Chung' fwane je chokruok. Okwe. Mamawa maduong' monyuola, chung' malo. Mago joma ne chandore gochieng' bende. Ok misigo go te ok anyal chulou. Fwane chokruok merwa. Iluonge ni Angelina Oguda. En e mamawa maduong' monyuola mokwongo ei Koguda. Ka in gi wach moro, wach ane wach achiel. Terne microphone. Yes. Onge. Erokamano. Mondo Nyasaye med gwedhou beduru piny. Un gi wach waya? Ionge wach. Erokamano. Wacho Nyasaye nang'owa? Amen. Wacho nabii ang'owa? Amen. Adwa wuoyo matin. An iluonga ni Kennedy Ochieng' Oguda. Ah, aparo ni joma nitiere ka kata mana joka waya man ka ong'eya maler. Gweng' ka ng'ama kiaya tin kabisa. Kata ka wan ka gotieno, aparo ni kane wachopo kama ji nitie to kiwach giwinj ni ka giwinjo ni wan Ochieng'. Ochieng' mosiepo Ochieng' motho. To gistuka, giweyo gima gitimo. Adwa nagone joka waya ka erokamano. Jodongo adek mane nitie ka. Nyasaye mondo gwedhonau kama untiere nikech nukawo patiku ka usiko consult wa kata gimoro mutimo ubedo kugochona. Agonu Nyasaye erokamano kendo ugochone jodongogi mondo Nyasaye gwedhu. Amen. Nyokelo tich mayot kendo ne onge gimoro ni bayo wach kia ni timo ang'o ayany moko magalagala nye onge. Wagone Nyasaye maduong' en ang'owa? Erokamano. Ah, Ochieng' asebedo godo kendo Ochieng' osebedo osiepna mang'eny makata nitiere nyiri matindo modak moa ka e gweng' ka Ochieng' emokelo ka yuocha almost gidhi ang'wen wariambo koso kariambi gidhi ang'wen mano nikech Ochieng'. Ochieng' jotijena mantie godo okelona nyithindo kapod tindo koa piny kae adak kodgi nyaka sani ma sani gisenyombo mano nye wuod waya nye ogena tatimre nade agene miyo ka nochieng' nonindo to nobwoga nikech ng'ato ng'ato to nigi timne kata an be an gi timna ma seche moko time nade ojogi donge but an nitie yo manye okonyago mang'eny nitie kata dhok manye ariambone ka Ochieng' ema ong'e kuma dhogo nitie. Nitie moko ma bende onindo kata akia ok nok wawuoyo kode nyaka sani akia kuma dhogo nodhiye. Kuma dhogo noriembe nikech ne ok watudore kode kika mogik. But Ochieng' nosiepna exactly kabisa. Nya dak kode. Ochieng' nya dak kodo. Baba monyuola onge nosetho. Adong' gi wuode ariyogi. To Ochieng' nyeo nindo oda kodak gi minene ariyogo. Sa asaya mochieng' nye winjo matek kata kone gimoro da time matin, Ochieng' nye gochona to watudore kode. Koro Ochieng' nye ageno momiyo kata ka nya biro ka asika ywak kata ka timore nade kik ine ni wuod ner gochieng' ni notimore nade hapana. Ochieng' nye wagenorego. Ka gimoro timore dala, Ochieng' nye ywagowa neno wat kendo nye okelo jokawaya gi te kendo Ochieng' neno ang'owa neno wat kindwa. Mano miyo nohera kata ka an oko to gige notimo kata ka mashin dol kethore Ochieng' nyiewo nyaka nyiri moro ka iluongo nyang'isa magi bi godo otiyo kata one week kolosna mana mashin ok achule. Koro Ochieng' ne en osiepna kabisa kabisa, en osiepna. Koro gigo duto te ok dwa wach marach kata mabeyo e bwo Ochieng' kata kuom Ochieng'. An I've lost a great friend of mine. An adak kode nyocha go dala Migori, adak kode kono mang'eny ka gin gi yuore. Awuoyo gochieng' modhuro, ajiwo Ochieng' to Ochieng' Nyasaye nochano ni nyaka onindi kapok ochopo. Amen. Ah, adwa mana kwayo kwayo moro achiel jokawaya ni un gokepewa ka iluongo ni Geoffrey kod Kale makane gintie ka adwa ni mondo gibed kendo gichik itgi pod gi joma tindo to adwa ni mondo mi ka gin joma tindo gibed achiel kod wuonegi ka gimoro dwa timre kapok ochopo nwa wan jokanergi to owinjo bed ni wuonegi ong'eyo. Koro mano adwa naket e itgi wat kik rum ni Ochieng' osetho kik rum to seche moko abuok seche moko abuok nikech an ka nabiro e pile ang'ado nyaka gi tienda ka abiro ka mogik machiegni kaka wan mag Ochieng' nodwa ni obi mondo waus ndeke negi nok wauso nikech ng'ano ne go bei matin aparo ni awuotho ka mana joma ni ka nong'e nonena mang'eny kwabiro ka gochieng' koro Ochieng' nya ahero an chunya nahero Ochieng' nikech gik seche moko ineno atimni marach ato nitie gik mane otimona mang'eny mabeyo koro ng'ato ng'ato to nigi ang'owa kite koro mana yawuoyi ariyogi miluongo ni Kale kod Geoffrey akwayou bedu kod wuonegi machiegni to walokre to wabed kod luor to wadhi dak kuom ngima mang'eny. Agoyo kendo erokamano ne jokawaya madongo jodongo adekgi kata ka ywa biro ka asebedo ka biro ka ariwni ka throughout usebedo kurwakowa. Nyasaye mondo gwedhu kendo med ting'ou malo. Gima nya timore ka ji te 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 kata rwak manyo rwakwago nyoro agonu erokamano nyaka sani pok uwacho ni joka ner gochieng' joka nera ma kabuoch pok ubayo na kata odiochieng' achiel kata nyithindo matindo kopo ni wach moko ne bedo kama tek tek giseringo gibiro irwa ginyiso ni Ochieng' watim nang'o soja watim nang'o to gino wa clear immediately agone kata mana owetene matindo gi erokamano Nyasaye mondo gwedhu japuonj Nyasaye omed gwedhou kendo kapod untie e wang' pinyni to waheruru Nyasaye amen waheru ang'owa Nyasaye kapok itho sani kata koro wayal nochieng' mochieng' timre nade kane ok olokore kapod ongima to ok onyal lokore amen Yesu opaki. Koro kata kapod intiere e piny ka, in ming'iya, kata in minena, lok ngimani. Inyalo neno ni Ochieng' to ne timbene richo kata timbene beyo. To seche moko ok ing'e kaka notud gi Nyasaye seche ma notho. Koro kapod in e wang' piny ka, kapod in e liel mar Ochieng', lok ngimani. Yesu opaki. Lok ngimani. Lok ngimani. Ago erokamano ne jokanisa mane obiro gotieno. Chakre godiochieng' duto to nyaka nwadhi e mochari. Injili mane oyal dala ka kok omako nyathi ng'ato, kok omako dichuo moro kata dhako moro, to ang'e ni gweng'ni olewo. Nikech style ma nwaneno go kaka piny ka chalo, I was surprised. Tho to nitie. To tok tho, ang'o madhi timore ne ngimani? Yesu opaki. An amor ni Ochieng' otho. Osenindo. Onge gima nyalo timo. Kogocho ne Ochieng' tuo, watemo mwanyalo nyalo. Wetene gi otemo mwanyalo nyalo. To sa kosechopo, to onge geng'. Yesu opaki. Onge timo ang'owa? Onge geng'. Nyasaye mondo gwedhonau. An gi dhako achiel, entie chokruok ka. Chung' mondo imos joka waya, mondo joka waya oneni. Joka waya dwa nunene. Minena go useneno te. Chiega no nyaka utimre nade? Nyaka une. Yesu opaki. Kuja salimia watu. Yuora bende, yuocha nitiere ka. Simeji chung' malo, wacha kuniangalia hivyo jameni. Amoka juu. Kuja utusalimie. Amen. Kuja utusalimie tu. Ne jodolo, jokamadi te, jodala Kadero, gi wede kod osiepe mobiro konyowa kowo yuorwa. Agonu mos tajiwou ni mae wuoth ma ng'ato ng'ato nyaka chopie. Mokwongo adwa gone jaoda erokamano kuom wuoth mosewuotho. Ma to naneno kobwoge ahinya. Last month nyocha wawito nyathi moro ma be ne ok en related with. To naneno komake gi wuoro. Kendo nyathini be achako aneno komake gi wuoro ma nyocha ogik oparona ka yuoche ariyo mane otho mane ang'e ni osiepene matek. Koro adwa koni ni Baba Ryan take heart. Nyasaye ni kodi, pod en kodi gi dwaro. To adwa kwayou ka yuocha modong' kamadi mangima. Makuru wuoyini oparo mabor. Oparo osiepene mane en go e tieng'ne no. Seche mobet oparo. Koro jiweuru mondo obed motegno kubedo kode machiegni seche duto. Aywagou ka yuocha matindo manie kamati. Manyuru Yesu. En kende monyalo chung' kod ng'ato. Yor ng'ato oloso sama pod ongima, ok sama isenindo. Koro losu ng'ato ng'ato los yore. Wan wan joneno dakika mogik, lakini ng'ato ng'ato ng'i kama odhiye bang' kosenindo e bwo pinyni. Mi Nyasaye gwedhu mondo obed kodu e nying Yesu Kristo. Amen. Wacho nang'owa? An Ochieng' nok adwa kata wuoyo nikech nang'e nadhi winjo matek. But Nyasaye to jang'uono. Swejit. Wuo matin. Mos chokruok. Amosou ni Nyasaye ber. Amen. Mose jabathi. Amosi jaduong'. Mos jabathi. Ah, iluonga ni Recho Julius ma jaoda. Ochieng' ne yuora. Ah, kane Ochieng' odak Kane Ochieng' odak Ndhiwa, an mane Ochieng' nindo oda. Yesu opaki. Amen. To kane wadak kode ne wadak maber. Ochieng' ne jahera. Nyasaye mondo okaw chuny Ochieng' oket kama okwe. Ero uru kamano. Amen. Yes. Dong' ojiwo chokruogni. Ah, Koro dog adoga jaber. Good. Mano jaode. Ah, mogik an pod agone Nyasaye erokamano kudong' udong' kod kwe. Jokawaya kik uwitwa ugochona throughout pod wabiro tudore. Nyinge ga iluongo ni Reverend Kennedy Ochieng' Oguda. Ah, atiyo gi jeshi, an askari. Kibiro barracks Moi barracks ibiro yuda kanyo. Kisepenjo ni Reverend Oguda ibiro yuda, ibiro biro. Nyasach kwe med bedo gi jokwa bwai te, jolwanda wite, Nyasaye med gwedhonau. To mogik Tony, ung'ina Tony. Jaduong', mana kaka niwacho bura cha niya, Tony kohero to dok ka wai. kama kamamagi kadagi un ok duchun nikech samoro unyalo chuno to ting' mare eu koro en ma mondo timre nade oyier na feel ma wacho ni adieri jaduong' wacho adieri to mano adieri koro an jiwnago uru ajiwa gi wach odog osom kohero nonyalo duogo iru to en emone kende kuom wach manuwacho an Nyasaye mondo gwedhou jodongo ade ariyo modong' wuouru. Mokwongo tik mokwongo tik awacho mathin joma kiaya iluongo ni Tom Akuma Madi an enero chieng' maduong' gima dang' awachi Kennedy Ochieng' osetieko achako awene mana mbasna ma jalubang'a biro tieko weche duto te. To mokwongo aduoko erokamano ne joka dero modong' sani kuom kwe ma gikelo. Gikelo kwe dala ka, gikelo kwe kaner Ochieng'. Aduoko nigi erokamano maduong' ahinya. Watimnu mos, tho en tho, tho en tho. Ochieng' osetho, gima dang' wawach maduong' ahinya onge. Apana gigi kanyo, jokadera timnu mos ahinya, bedu gi kwe, gi kwe ma un go ni. Misawa uru. An iluonga ni Oloo Amadi. Nyikwa Amadi chungu malo. Nyikwayo makwayo kende, nyikwayo. Ineno. E, moko ni kocha, moko ni kocha. Haya, bedu piny. Ah, nyithi Amadi koro chungu malo, nyithi Amadi mokwongo, nyithi Amadi kende. Ka ok nyathi Amadi to kik ichung. Medwa uru wan wan ka. Rosalia obi ochung' malo kanyo. Ero good, ero kamano. Hai, chung ibed but nyimine ni kanyo. Haya. Mago koro joka Amadi miluongo ni tik Amadi ma tik tik. Ero kamano. Amadi ne nigi yawuoyi abich. Adek osenindo, odong' ariyo. Nyithi Amadi madongo, nyikwa Amadi madongo, chunga ne malo. Mago nyithi Asiago, Asiago to Asiago Kamadi. Bedo piny erokamano. Mon yawuot Amadi, chungu malo. Mon yawuot Amadi, ma to ka kare joka Mary Amadi chungu malo, ka ok un mon yawuot Amadi. Ah, erokamano, erokamano uru. Osiepewa mabiro yuorowa te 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 mokwongo agonu erokamano kuom luwo bang'wa mondo waywagi. Ok ma kende, ubiro matin kaka wajatimoga, to utimo maber kuom biro. Adwa mondo awach weche adek. Weche adek madwa wacho, adwa wacho ka Tony ni ka machiegni, Calvins ni ka to kod Geoffrey. Akia ni giwinjo ya, to akia ni gin kure, to akia ni gin ema gikunyo bur kucho. Ok ang'eyo. To moloyo, adwa neno Tony machiegni. O kaka osewachino Tony, Calvins, kaachiel gi Geoffrey, idwaro machiegni kaendi. Beduru ane machiegni kama kata udich manade bi winj ane wachni. Calvins, Tony gi Geoffrey. Tony ni ka. Tony ni ka. Erego, erego. Calvins gi Geoffrey. Gibi gichung' buta kae. kae. Calvins ere gi Geoffrey. Chung' ka. Geoffrey kamoro amora ma intie kata kidich ring ka. Calvins. Chung' ka. Kale. Sawa, gibiro. Haya, sawa sawa Geoffrey, good. Calvins pod odich kamoro. Ah, obiro. Okay. Sawa sawa. Agombo mondo mi awachi kago erokamano maduong' ebu songea kidogo. Susana Amalo. Nyathine manyo nyathine manyo dak kode mi dagi cha mokele morom kama ma koro sut orome. Ting' badi malo. Omera ting' badi malo mane dau manyo pidhi. Kik wiyi bed mapek. Erokamano Susana kuom timo mano. Nyathini loge, tieko wachne. Agombo mondo mi awachi Ladislaus ako wapi? Ungekuwa karibu na mzee mwenzako huyo. Pius, uko wapi? Ah. Hebu jaduong' biuru mondo asiemnu wach moro ka mondo koro kik uchak uluw bang'wa. Achiel adwa mondo ago erokamano noketowagi kewa matin ni, kewa maluwe, to kewa maduong' no. Chiemo naluonga ni wuon Omolo, nokoni a an ok an wuon Omolo, akoni iwachona wach marach manade. Wuodi niluongo ni ng'a? To deto niluongo ni ng'a? Nokoni tho iloya bura kare nyathi nyalo lo ng'ama duong' bura. Erokamano jaduong'. Agombo mondo awachi Pius, Nyasaye omed gwedhi mang'eny kabisa kuom pesa duto misebedo ka ioro e simba mondo okony owadu mochieng'. Ibed piny. Wuon Lili, erokamano maduong' ahinya kikete machiegni kendo sa te sa te ipenje to omera no nitiere kendo igone simu ni lowo moro ipogo ka kono chieng' obi. Erokamano kuom tudruok kodi mapiyo kabisa nikech namba simba ok irucho. Erokamano. Jogi bed piny. Jaduong' Ladislaus, kae mwapure kapod wathindo kabisa mwaka 63, 64, 65 wabiro wapuro ka oganda ma iye achiel to en ema opuonjowa chuo kweru. Jaduong' erokamano kuom rito dalani. Rite kod ng'uono, rite mana kaka wuonu norito. Ka wach omoko, ket bura piny, kik ipog nyithindogi obed yorgi. Jaduong' erokamano kuom rito dala. Aya, mogik, Geoffrey, Calvin, Tony, mae dalau. Mae e dalau. Jodongo munu ka luongogo, gibiro luongo nyithindgi to gikoni ya magi oweteu, an ok adwa luongo nyithindgi. Mae dalau, weche duto mudwa loso, losuru gi dalau ka. Ka ok udwa winjo jougi, kata Nyasaye ok ubi winjo. E anyisou wachni. Gima dwa mondo awachnu, Calvin, lokri. Lokri dog adok kuom Nyasaye. Ng'ama ok dwa Nyasaye, Nyasaye biro jok kode. Gimoro amora matimore gik moko ma anti clockwise. Lokri. Ae timbe moko machon, duog e timbe manyien. Geoffrey, rit dala. Rit dala. Kaw dala mondo obed dala kijana. We kaw dala mondo obed dala jo-Masai. Rit dala gi bura. Adwa mondo awachi ni jodongo adek nyathini bed go uru piny mondo upuonji ma koro umiyo sut morwako maber kabisa nikech owinjo bed ni watimo neno ka ochiko ite owinjo kaka watimo ang'owa wawuoyo. Nyathini ka ok ukonyo to nyathini dhi dong' mana kaka nochieng' chalono. Koro wakonye uru, makuru bade jaduong' Ladislaus, wuon Lili, Pius, makuru bad nyathini gi puonj ma iye achiel mondo en bende ugole kama ne entie, kama ne Susana nosegole kapod otin, mokete kama unyalo nene. Koro kama uneneno, kawe ugi kanyo mondo en bende obedie soja moro, obed injinia moro, obed gima chal nade moro ma Nyasaye otime nade, mokwongo ne omiye. Kik ujwang'e. Adwa mondo awachi ni seche ma utimo mano kaka moro ohewou, tukoni jokanera kamoro ohewowa Kandas, ok umiwa siling' moro 5. Aparo ni wan jok ma positive ok wabi kier, wabiro koni ka siling' 5 ne maonge to siling' 5 ne e wamiyou. Ma kanyo Pius orona pesa, koni a pesa mondo pesa di, ni siling' 10,000, pesa ira aoroni ero. Konyna u nyathini mondo une dala cha ka dala cha ochung' to ka ok ukonye to dala cha onge. Wayiere gi wachno. Ladislaw. Uyie. Uyie. Uyie ni wan wakonyu koso konyuru akonya? Ubiro konyoru akonya. Aya, sawa sawa. Omera, kik ukelwa wach moro amora kapok ukonsult jodongo gi. Uwinjo? Nyocha jodongo go miya penjo moko matek makoni mago weche jokadero ok awuoye kata matin. Ok adwar. Koro ago erokamano ni jodalawa, dogu piny kijende ka nitie pi wadwa modho ka boch mang'eny pok omodho ka ichande. Ka gi ka ibedo piny. Aya, agombo mondo atieki kawacho ni ago erokamano maduong' ahinya ni oganda duto mobiro kaeni kendo oganda mobiro konyo jokadero iko wuodgi. Tho en tho. Mana kaka orgi moa Gwasi nowacho ni kata itho mana e pi to mano mana tho. Koro kik wakaw ni mar Ochieng' tho malich ahinya. To chalre achala kaka ng'ato bende nobedo piny e kome to time nade notho athoya. Mad Nyasach polo obed kodu kendo med ritou to ritwa kanyakla achiel. To wabed wede moherore, wabed wede malimore, wabed wede ma ng'ato nigi chandruok kaka jokadero nigi chandruok to wabire wakuyo kodgi. Kik wakoni mano ma jokadero, mano ma jogwasi, mano ma joma chal nade, mano ok warito wat. Koro warit wede moherore kendo malimore. Nyasach polo biro bedo kodu. Erokamano. Erokamano. Jokabuoch te chungo ne uru kanyo. Rie kacha cha. Toke kacha cha. Chungo chungo kaka ne chungno. Te te kama uchunge no, kam kubedo no. We mako tiki chung merwa. Ji te jokalego chieng'. Achaka wach kendo. Donj kacha cha. Chungo na kachida wuok kod wach dakika achiel. Awacho ni ka uwinjo thuolo mokawo mbele kani, mano e kama wuoro mwaiko ni mama gi nowuoke. Omiyo kani inyalo chiko iti mos ni kwahore nikech nyasi ni ne chalo nyasi gi. To aneno ka gitiyo gi lony maduong' to kendo giwuoyo modwa dhi iye ma ok adhi nuoyo. Wago erokamano ni jokania, ambe koro aluongu mana jokania. Kuom kaka uwuoyo, ji mang'eny ne nyalo bedo piny ka dwa rito wach mane nyalo wuok e dhou, to kata kamano uwuoyo gi wuoyo maber kendo wawinjo kata kaka upuonjowa wan nyithindu ma odong' chien. Ero kamano kuom wach majaber mwayudo koa kuomu. Watemo mondo wawach ni nitie welo moko mochako donjo bang'e. To kapok awacho mano, kata anyalo dhi mbele. Jakim kod osiepewa moa Sori kama mama untie, wan kodu e achiel kendo your presence wang'eyo. Bedu abeda gi horuok matin nitie kaka watudore. Sadrak, jaduong' Sadrak Onyango, bed machiegni, feel welcome. Kanyamwa Ndhiwa kuma nyamera ma Lilian otede, usedonjo kaka nuseneno tie maru, nudonjo kapod welo mamoko ne wuoyo. Madam Antonina Nyasosedi, Madam Antonina puonjo Nyasosedi wi got malo ka, nyocha waneno kata kaka uchung' kodwa, ukelnwa yien mwakonyorego. Jaduong' Olo Odera, mama mantie jaduong', bed machiegni, wan gi Madam Kaunda, wachak wafwenyo tie mari. Owad osiepna Ako oa dala mar Awaro Chuodho kod osiepne, oringo mobiro ka. Ako en a student ma pod nie tiegruok kendo en gi were mamoko ma Nyasaye oketo kuome. Jaduong' osiepna makoni, joma nyo owinjo lendo mar Ochieng' Ndero, osiepna makoni ema nya tudorago mondo mi lendo mare ne bed e yamo maber. Omiyo jaduong' ago erokamano kuom ng'uono ma nyitimo. Ang'e ni kata kawuono ang' inya wacho ni nokowe maber kod welo mane obiro e budho ka, ang' ichak itajwa Ramogi matin no jaduong' Ako. Osiepna Ako kuma intie ting' badi malo, mane osiepna ma iluongo ni Ako. Kochia Ahedo osedonjo ka, ochiwo ma Kochia Ahedo, kama mama untie bed uru machiegni. Karungu Kachuku mano kanera koma Lili da kaner gi Lili, joma ohero luwo kamano. Waseneno kudonjo kanyo, wa recognize bedu gi thuolo, mano oche bende. Kotelne gi jaduong' Mededa, jaduong' waneno kondo mari kendo waluoro kondoni malich gi tim ni midonjo go no. Bed thuolo, wan gi jo waondo mago ochewa. Kinadwa temo paronu ni e higa ma koro watieko ni, kapok ne wabedo gi iko mar Samson Ochieng' Dero, nyocha wakwongo iko nyathiwa ma migogo ma iluongo ni Reni, ma odgi owetena mane oluong kagi. Okay, kapok wachako wadhi iko waya ma Gwasi. Ma sama ne wadhi e liend no, waya ma Angelina ma Gwasi, ma min Osborne, ema nower nyaka wadonjo kuro. Kaeto ma bang'e waya no koro lal, sani Ochieng' Dero lal. To oche wago ringo mobiro ka. Oche koma untie wagonu erokamano gi nyiwendni wa. Beduru machiegni kendo ubed ka un thuolo ka un ka kabisa. Kata ni wendo mapok wakawo to nyinge ka, ng'e maber ni waseng'eyo ni intie, kendo kata kapok oluongi e yamo, bed abeda thuolo nikech waluori kendo warwaki kendo waheri. Ochewa modonjo manyien, jo ma Karungu Kachuku Kania, kama mama untiere, dong dang' uyud thuolo matin, uchung' mana kaka luwore gi sa to ka bune kaka ochachni to gi weather to gi lopwa mane uneno ringe ni. Mondo uyud thuolo, wachewa moa Karungu, mano Kania ma Karungu kotelni gi jaduong' Midida, ka untiere to kata ng'at achiel ochop mbele ka. Jo Waondo, ochewa magi nyiwendewa moa ma Waondo, kanyo nyocha wawito nyamera, jogi pod otimo ng'uono maduong'. Gibe ang' ginyalo wuoyo matin nikech nyakewa nitie kanyo. Warito Karungu Kachuku, magi nochewa madalaka. Nafas ni ber, kama wayude go ni wanyalo kawe wach moro achiel ariyo adek, wanyalo wacho kuom bedo kodwa e kuyo ni. Ka ok kamano wago erokamano ahinya ne jokanewa ma Kabuoch kuom wach matek kendo maber ma ginyisowa machiegni oi. Ne jodolo matayo budho, welo mantie gi jokwabwaye, amosou nokwe uru. Akawo thuoloni makende mondo atim mos ne familia mar joka ora ma oyudo lit kawuono e lo joka Rungu. Ung'wonwa wabiro modeko nikech weche moko achiel ariyo adek. Wakwayo niya, chik iti ka uyie matin. Wakwayo ni wendwa madongo moa Sori kotelne gi brother Jakim. Kindly please, chunga chunga mondo ikwat nyieni. Wendwa moa Sori, erokamano kuom chungo. Wendwa moa Alego Riat. Alego Riat, chunguru fwat nyien mochung' e dho tend kani. Wendwa moa Karungu Kowino. Chunguru fwat nyien, erokamano kuom lony munyiso mar chungo mapiyo mondo waritru sa. Karungu Kowino ochungo, Alego Riat osechungo, wendwa madongo moa Sori ochungo. Kwatu osiepwani. Sawa sawa. Erokamano ahinya. An machung' kani, an wan joka Rungu ma Kachuku, kendo wabiro ka e lo min Lili kata min Kennedy, mano nyamera, an owadgi matin e ot. Abiro ka kod jok mwawuothogo kotelnwa gi wuonwa, pod wadong' gi jaduong' achiel, jaduong' Cipriano wabiro go ka. Kendo abiro kwayo joka Rungu ma Kachuku mondo oyud thuolo gichung malo mondo gifwa kama gintiere, kasto kik waketh sa ahinya, wachak wawe thuolo nikech program ok ne marwa ahinya kawuono. Joka Rungu ma Kachuku, chunguru ane kama untieno mondo ufwa. Erokamano uru ahinya, erokamano uru ahinya kotelne gi owadwa Daktari Duncan Kapis. Wabiro ka mondo waku kodu kanyakla kendo watimo mos ne gima osetimore. Abiro bedo mondo achand maonge gi wach ahinya, ora monindo ni ang'eyo, mano emomiyo akawo thuolo kata ka nabiro ka nyamera kaka pod atin, to nochalo ng'ama mbasna, wawuotho kode e kor gweng' ka. Nyasaye mondo ogwedhu ahinya, kendo Nyasaye mondo okwe chuny jodalani, kendo nikech ng'ama nyalo kwe chuny onge, ka ok Nyasaye mochung' kodu e lit ma ukale sani, to onge gimoro manyalo timore maber. Ka ok kamano to aonge gi wach, Nyasaye mondo ogwedhu e kinde duto ma untie ka ka ukale litni. Ero uru kamano ahinya. Erokamano ne joka jodongwa moa Karungu Kachuku. Ka wakalo kanyo, wan gi ochewa moa Kochia. Ka gin machiegni, to gichop ka. Erokamano gibiro. Erokamano. Mokwongo agone Nyasaye erokamano. O ne kanisa maler, ne anyuola ma Kogwae, Kaocha, wago erokamano ahinya. Amosou ni okwe uru. O an machung' kani iluonga ni George Owaka. Ajako chia. A kamoro ni Kanyamkago ema wadake. To an or dalani. Omera nonyombo dalani. Kuom bahati marach nosenindo. Yuora be nonindo. Lakini wat to pod nitie kendo wat osechako medore ka. Ochieng' ne chalo kaka mbasna lakini notelona matin. Nwang'iyo kode kabisa kobiro to obiro limowaga. En ne pod orito wat. To ne jodalani be kwabiro ka to wang'e kaka wan wede. Koro ne walimorega kamano. O Ochieng' konindo en mpango mar Nyasaye ng'ato ka ng'ato kanye kama ji biro dhiye te. Mak mana ni samoro tho biro mopogore. Ji kalo ga e weche moko matek kapod ngima ok inyal wacho ok inyal wuoyo magina. Koro osetimore mane mpango ne mano pangne ni obiro tieko wuoth e yo machalo kamano. Aonge wach mang'eny, agone jodala gochieng' mos, agone ji duto mos, wachopo ka kendo ok abi wacho mang'eny wan ka gomera maduong' ma omera maduong' malo bang'e. O an nasewacho ni an George Owaka. Nitie jok mawuothogo kapok owuoyo to ang' na akon gi gichung' giting'a ting'a badgi. O chung'ane uru jok moa kochia manyieke Pamela manosenindo. Erokamano, aparo unenogi. Ok abi ketho sa, an atieko atieka wa ami omera ni bende ochako wuoyo matin machiegni. Erokamano. Mokwongo kanisa maler mar Nyasaye gi jodala wede osiepe jo area mantie. Amosou e jodwal achiel oyawre uru. Erokamano ahinya. Mokwongo wagoyo mos makende. Waringo mondo mi waku kodu kanyakla achiel. To nikech wat ok wadwa wito wat. Waneno ka un kodwa machiegni, wan be wan kodu machiegni. Nikech ok wadwa ketho sa. Na omera osewacho ni wat ok wadwa ni wakethi. Ne nitie omera to gi yuora ne githo te. Koro kwabiro kama eka unyalo paro ni kar nyarwa moro nitie manonyuom kochia. Omiyo ne ok wanyal lewo to kata ne wan kende joma nodong' dala nitiere weche moko mang'eny momakogi ne ok wanyal chopo wate. Kuom mano aonge weche mang'eny manyalo wacho nikech wakonyo sa. Gi nyinga an Paul Owaka. An Paul Owaka ma wuoyi ni ema luwo bang'a. Kok kamano erokamano. Erokamano ahinya Kaochwa. Mano joma jodala gi Pamela Nyadera. Apani Pamela ji mang'eny ong'eyo ka. En nyako maduong' e od Gochieng'. Koro ginyiso hera makende ahinya. Bed ni nyargi onge, kata wat orwa sie onge to pod gin geno wat ni Nyasaye pod nyalo timo maber. Ero uru kamano ahinya. Dipo ni nitie wakala nyawana moro mane ok watajo nyinge kata ne watajo chon to odong' kobedo piny ka obiro wacho ni yawa an kaka nyawana to jogi noweya. Nyawana dit bedie. Ka in kama intie no nowacho ni kama wabire ni ma liendwa, wabiro te wabiro mondo obi wane jogi. Kik iling' ni nyaka taji mani ng'ane ng'ane nikech wang'ere mopogore. Nitie nyawana moro mane neno ka dong'. Ka onge, gwedho rwak nyikwayo. Erokamano. Thuoloni wadwa kawo nyikwa dero te warwakou mondo ubi ane wach wach ma un godo kuom mosenindo wuonu ni. Nyikwa dero te. Ka in nyakwa dero, inyalo bedo maka wuoyi, maka nyako, ma en sau. Nyasaye mar gwedhu kubiro. Erokamano ahinya. Ne nyikwa Dero, ok ang'e ni Osborn ni kure. Nadwa wacho ni wan kaka nyikwayo wawito wuonwa. Kendo chuny manyo wabedogo kata kanyo wuonwa ni nyo odwa chalo koro mbaswa kata ka koro wang'iye. Koro nyo otudowa matut kabisa gi jodala gi wuonewa mamoko kata gi wedo ma kata king'iyo nyiminene ka ang' ibiro winjo story ibiro yudo ni en e ng'ama chulo chalo ka gima ioro ichalo ka gima ioro e kindwa ka. Koro nadwa wacho ni nyikwa Dero ne nigi chenro. Jaduong' Osborn, nyikwa Dero ne nigi chenro kendo chenro nitiere kaka nyo giriembo chenro ka. Gin gi riwruok margi. Nyikwa Dero ing'e ni do wach ni nyikwa Dero to kaka ujatimo to uriedo arieda ka to kata ok uwuoyo to neu ni magi nyikwa Dero kata uchung' bathe ka. Ok ang'eyo ni onge kama ang' uchak uyudo nafas mibi chak luongo ng'ato. Okepewa ma Kadero madala ka, ka un kamoro amora ma untie. Nusechung' ka chon, onge ng'ama bi chak yudo nafas Gi no. nyikwayo te madala ka. Koro adhi mbele kawacho ni gisebedo gi riwruok gi kendo gini nowuok e lek margi kokalo kuom owadwa ma Nyakew maduong' ma Kamigogo Osborn. Gino noketowa kanyakla achiel kendo waseneno ka nyaka bed ni kata ka beche nitie ma gore kuomwa kaka jodala kata kaka weynina ma oko, nyikwa Dero ringo kaka team maduong' kabisa mondo kendo nwatime mondo mi okonywa e fwenyo ni to wedewa gin kure nikech inyalo yudo ka nyithi migogni ni maboyo ma in ka chieng' moro ichako ipoti ne ng'ato kata e Facebook kata e WhatsApp ka mosre kodi in bi mosri kode kipani mosri gi ng'ato nono kare imosri ma gi nyathiu mane oko. Koro kaka giriedo kani, riedo riedo kodok bathe kocha mondo gin Ibiro fulo afula nyingi ni an ng'ane, an nyathi ng'ane, nyathi ing'eyo gi nying mama gi ki nyathi migogo, ki nyathi dala iwacho ni an nyathi ng'ane. Nying iwacho nying wuonu, iwacho ma nying achiel. Nikech ung'eny, thuolo be oserumo. Ka ok kamano to ibiro chako gi nyathi matin mine obedo kama chalo malaika ni. Wach nyingi kwadhi mbele kamano kamano. An nyinga Maxwell, anyathi Salim. An nyinga Jerry, anyathi Alice. Geoffrey Onyango, awuodo Molodero. Nyinga Felix Odede, awuod Matthew Osedek. Lovina Nyango Nyaromolo. Mintoleta Atieno nyar Austin. Opiyo Ariel Achieng' nyar Pius Dero. Prescott Dero Opiyo, wuod Pius Dero. Osao Levina Ann nyar Salim Dero. Fabrice Oduor, wuod Rosie Dero. Pauline Anyango nyar Salim Dero. Omonde Wycliffe, wuod Otieno Dero. Ah, erokamano. Erokamano. Mago to mana badhi margi. Jogi dhi dhano 50 gi wiye. Aneno ka jakom ringa anene nikech thuolo oserumo. To de jakeno ni kanyo, jakeno bedo otemo yuko kaka inene yuko no. Mondo mi kik waketh program to wan man gi wan ma wan gi welo. Ka ok kamano to ni wawacho nyikwa Dero, nomiwa thuolo ma nyikwa Dero, gin kaka jakom inyalo wacho achiel, jogi osefulo nying gi, kaeto mondo watiek atieka mondo program odhi ne jomamoko. Ok, erokamano. Ago erokamano ne joma obiro konyowa kowo nerwa. An nyakwar Dero. An nyakwar Dero maduong' koriw ji te, lakini gi dala ka to Mole maduong'. Nikech an wuod Migogo. Kok kamano to ka jogi oseulo nying gi, onge weche mabiro wacho mang'eny. Kuom nera mochieng', nyocha ang'iyo kode kabisa. An kane gi ong'eyo ni sa asaya ma nyabiro ka, agine matin talal wan go chieng' ka nikech wadongo kode, wasomo kode, apuoche matin. Koro nyo en ng'ama wang'iyo go, olimo wa gwasi, sura moro bed wachalo matin, kobiro thurwa kocha tiluonge ni owadwa. Onge gima dang' wach mang'eny. To ne nyikwa Dero mobiro, jomoko apani odeko, joma nosewacho nyinge osewacho, adwa wacho ni ago erokamano kuom riwruok ma wantiere go. Wasebedo ka wan e achiel, kata e liend bende ne wabedo e achiel. Ago erokamano ne joma nwariwore go, kendo umed bedo gi chunyno. An iluonga ni Osborn Asedi, aja Gwasi, awuod Angelina Nyadero. Ang'e ni ok ing'e gi nyinge min gi. Ere ng'ama nowacho nyinge mogik? Misewacho nyinge. Ng'ama ne pok owacho nyinge owach piyo piyo mondo oduok. Ki tiwacho ni nying mamau. Amoso uni okweuru. An iluonga ni Millicent. Anyara kinyi Kadero. Yes, come on. Wachi wachi. Amoso unu okweuru. An iluonga ni Makwin Pili, anyar Saria. Amoso uduto nokweuru. An iluonga ni Melda Atieno, anyar Angelina. Amoso unu okweuru. An iluonga ni Maren, anyar Rose. God is good all the time. Iluonga ni Arthur, awuod Otieno. Morina Anyango, anyar Otieno. Jackson Raila, wuod Otieno. Olga Otieno, nyar Otieno. Nancy Adhiambo, nyar Otieno. Rema Atieno, nyar Geoffrey. Dana Gondi, nyar Awiti. Ok kamano teru kamano aparo ni ang' warom matin wawuo bathe kacha kapok odhi. Ago erokamano ne master of ceremonies. Erokamano, mano jogo to thothgi be pod onge, otherwise erokamano. Erokamano ahinya ne nyikwa Dero. No, e budhoni nonyiswa ni wan gi merewa moa Kabuoch Konyango to gi Mpang'ano. Ok ang'eyo ni gin machiegni ang' giniwach ni yawa wan kane wadhi kacha to wachalo gima ok wan wat dala cha. Ok nonewa be ok ong'ewa. Untie machiegni. Merewa moa Kabuoch Konyango kaachiel gi moa Mpang'ano. Be nitie? Chal ni onge. Katieko kanyo to ok omiya ochewa moa Alego. Ochewa moa Alego. Ka dala gi Quinta. Gibe chal ni ok gintie. Aneno ka nitie. Orwa nitie ka machiegni. Ka joma Mpang'ano ka nitie to ka welo biro kama timbe riede de line ka ng'ato tieko to miyo wadgi. Ok wabi chako kawo thuolo mar luongo ng'ama chielo. Karibu Oje. Aya. Atimo mos ne familia mar Jokadero. Wan dala kae, wat nochakore gi chon. By 1978, kan wadonjo gweng'ni, jaduong' Dero kaachiel gi babwa Thomas Omolo ne gin joma osiepe. Nyiminena moko nitie manotelo, ma be nosomo gi jaduong' Mr. Opiyo. Sawa. Even though ni nyiminena go Nyasaye osekawo, lakini nochan ni wat nyaka timre dalani. Achiel kuom nyiminenago ne Mr. Opiyo winjo ni bendo wendo ni, lakini nogwenyore. Kaeto owadwa ema noduogo timo wendo ka. Kachak ling' matin, kendo wuod jaduong' Awiti ochako timo wendo dalawa ma nyakwaro to ni dalani. Owadwa machogo odwa otimo wendo dalani. Apa ni yuorwa mamina Mary iluongo ni Queen a en ka ne joma kiaye. Koro aluwo bang'e kaka jalego. Jalego unyalo chung' ufwane welo kata ufwane joliel, tafadhali chung'uru malo. Muneno mochungo mago jalego te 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 te. Mano nyiso ni yuoru kata nyaru ni kodwa achiel. Mang'eny matiang' awachi onge, osetimore osetimore. Ochieng' muneno ni wan jalego modak ka ok wabaor galego be ahinya to wachiegni gi gweng'ni. Waa bathe ka. Koro Ochieng' nosiepwa to osetimore kamano ma wacho obedi. Tho en tho. Ng'a biro siko onge, kamoro amora miwuothe, onge tho ni miwe chien, in go medendi kanyo. Koro kaka ng'ato tho emopogore. Nyasaye nondiko ni nyak gowi nyaka ichul, to en gowi. Sawa. Erokamano. Gi nyinga iluonga Kennedy Umalal. Kama antiere ni akagora koro diriyo. Ka abire Kaluwo bang' Quinta mayuora, to an bende an or dalani. Mama en jaod Atieno Karin ma nyar ariyo Bonambula mosenindo. Ma dalagi gimoro amora motimore otimore kuoma. Joka jodonga beduru mana gi kwe, en gima timore kamoro amora. Nyasach kwe mad gwedhu, wan bende mwawuok wadok odog kodwa. Mago mad romu e nying Wuoyi Yesu Kristo. Noura ahinya, erokamano ahinya Ori, utimo maber. Nyasaye mondo omedu ng'uono no wabed kanyakla. Warwako merewa moa Mpang'ano. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Ging'ado yie gi pi matek kendo yamo ne Nyasaye omako ma gidonjo gi kwe. Ng'uono mar Nyasaye omedu mu machiegni. Nyasaye ber. Seche te. Ero uru kamano. An iluonga ni Filgona Masawa. Anyar chula Mpangano. Atedo Mpangano bende. An dagi min Clyde. E wabiro mondo mi waku kodu. Gima ng'eny madwa wachi onge nikech pod wawelo ahinya. Kendo eka wanenore gi nyiwendwa kaachiel kod ochewa. Koro gima wanyalo wacho onge to e wabiro mondo mi waku kodu ka wawinjo ni lit ogore e dier dalani. Ero uru kamano. Amosou ni Yesu opaki. Okay, wagone Jehova Nyasachwa no erokamano motimo kinde gi saa mondo mi wayudre kawuono. Owacho e ndiko mare ni tho ok en rwenyo to en chako ngima manyien kod Kristo. Koro en jukumu marwa wan jomodong' ni to ing'iri in kod an ni ka kiny ininindi to nichal nade. An machung' kani giluonga ni Elizabeth Akoth, nyaoyo maka tweng'a modak Chianda. An e min Clyde, an dagi Clyde. Koro ne wabiro mondo mi waku kodu. Kamano. Amosou duto rokweuru. Wan e nyiweni moa Kabuoch, Konyango. Wan kodu achiel e kuyo motimore kaendi. Ero uru kamano. Basi opakuru Yesu. Wafwaye une Ruoth kama. Agone Nyasachwa manyalo gik moko duto erokamano moloso odiechieng' ma kawuono mobedo arus mar Nyawanda. Nyawanda ni ang'eyo nanene higni machien kocha odiechieng' moro achiel. Kogik nonindo nagombo mondo abi aku kodu. An e min nyaka Buoch miluongo ni Lilian ma nyar Kabuoch Konyango. E dalani an nyawana kata obedo ni pod wawelo kamano ayudo ka pod wawelo kendo warado gi jofang'ano. Nyasaye mowuotho kodwa kendo morito dalani nyaka wuoth Nyawanda ogik mogik ni koro idhi kowe kare modhi ninde e ode makende. Nyasachwa no obed Nyasaye kendo Nyasaye mad gwedhu gi mago, Nyasaye ogwedhu gi mago kamano. Erokamano, erokamano kuom hera ma Nyasaye oketo kendo twewu kanyakla. King'eyo owadwa Wycliffe Otieno Dero to mano gin. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Ka ok kamano kwedho. Erokamano. Warwako jodala gi Lili, nyiweni ma Kanyamwa gi oche kanyakla achiel. Ka un machiegni, yie mondo uchop mbele ka mondo ukaw tungni e lwetwa ka ukel e tie magu. Nyasaye mad gwedhu kubiro. Erokamano, bi wabiya. Thuolo en maru Kanyamwa. Yesu opaki te. Aduoko erokamano. Aparo ne nyarwano an aja Kadhola ka. To nyakono an ema atere Kanyamwa. Koro kata kinena ka koro achung'e kaka ot. To gweng' ka to en nyara. Koro aparo ne nyiweni ema owuo kato oche otieki. Okweuru jo-Kretus. Okweuru kendo. An anyawana dala ka. An dagi Lili. An dagi Lilian. Manyar dalani. Aa Kanyamwa Kayambu Ndhiwa ka. Atimonu mos ahinya kuom gima ogore kuomu, masira mogore kuomu ni. En kamoro amora jodalawa, koro gima wanyalo wacho onge. Ka wakelo mana kuyo marwa makende. Mosuru ahinya jodalawa. Agoyo erokamano ne Kobwayi nikech ka koro oriwo wede kod osiepe moa kuonde mopogore opogore. To watimo mana mos. An anyawana moa Kanyamwa, an e dalili ma nyar Agonyo Kadero. Mano e chi wuoda, emomiyo aluwo bang'e. To wuoyi mabiro ywago ni, nyocha ang'eye mang'eny, Ochieng' nyocha ang'eye mang'eny nikech waromo kode seche te, kata Ndhiwa. Ochieng' onena to ok okala, osiko mana Nyawanda, Nyawanda. Ochieng' nyocha wang'ere godo. Koro omiyo ne ok anyal chweyo ma kabiro achopo kama Ochieng' ne othoe. Onge gima wanyalo wacho mang'eny, gima anyalo wacho kuom Ochieng' mang'eny nikech nyo pok abedo kode matut be nyo pok wang'ere matut ahinya. Ma dang' awuo kuome berne kata rachne. Ooyo. An abiro mana kowe kaka ng'ama nyo nyawanda nyo nyathi bang' janywenda. Nyo waseng'ere kode. Ero uru kamano. En erokamano makende ne jodala, jokanisa, kaachiel kod welo mobiro konyowa kowo msariki mosedhi. O en chenro mar Nyasaye. Wan ok wan gi teko. Nyasaye mondo otimo mano. Ni chieng' mogik mari idhi makata idagi. An kara e nyinga, nyinga Mira oko, anya Kisumo. Ma nyaminwa akoe kaka nyawana. Koro an nyawana, an kaka nyawana dalani. Ma an ma wendo ma mogen. Wiya owil kod nyinga ok awacho yawa. An mara giluongo Catherine Anyango Okwacha Molo, Akanyamwa Ndhiwa. Aduoko erokamano. Koro adwa ma mior to an e or manokelo omiyo nyako odhi Kanyamwa. Koro kata kinena gweng' ka to an oru. Okwe uru jo-Kristo. Wan wago mos mang'eny. Wan e wache ma Kanyamwa Ndhiwa. Koro watimo mos mang'eny. Ero uru kamano. Moso un okwe uru. An ago mana ne ka ocha mos. An giluonga Dano Umo Kwach. An ema luwo bang' jaod Lili. Ero uru kamano. Aparo ne watieko. Aduokonu erokamano. Kare ka onge wach watieko. Erokamano ne nyiweni kod oche ma Kanyamwa. Ka dipo ni nitiere nyiweni nyawana moro amora kata or moro amora ma po ni dong' to wakwayi ni kelnwa report mondo wayud e desk wa ka mondo wami thuolo. Nyawana moro amora ma samoro ne opo nodonjo kapok e wang'eyo ni isedonjo, thuolo ni wachiwo ni kamoro amora miwinjowa yie mondo report machalo kamano odonji e ofiswa ka mondo wami thuolo. Nyawana moro amora kata or moro amora mano thuolo en maru. Kok kamano to wasudo kwadhi mbele. Wadwaro nyimine mosenindo, nyimine mosenindo. Wakwau ni yie ukony sa, sa ok ni korwa kendo sa ok rit ng'ato, in monego irit sa. Ka ok irito sa to sa nyalo ng'adi. Nyimine Samson Ochieng', wakwau ni biuru ka Awinjo ka nitie nyamin-gi moro mane seche moko ne gombo ne owache gimoro matin e wi owadgi, to nodiki kokoni ni sa abiro, mae sa nosechopo. Nyimine mosenindo be nudich maromo nade? Mantie moseikore man thuolo, bi abiya ka ichak kawo tungni, jomodong' biro ifuati biro yudi. Kech mondo wakony sa. Erokamano, aneno ka gibiro. Nyasaye mad gwedh. Amosou nokwe uru duto, wede kod osiepe. Arwakou e nying Ruoth Yesu. Jogo duto mobiro konya kowo nyathiwani, arwakou. An kaka achung' kani, an giluonga ni Salino Sawo Yugi, amin Kanyamkago, anyar delo ma dalawa. Ochewa ma kochia kuom luor makende kod ng'uono kuyie. Ang'eyo ni gik mamoko be nitie. Chunge uru malo mondo udhi gi wuoyi mabiro kani kuyie. Wakwayo gi ng'uono man malo. Joka ochewa chungu achunga wa wang'eyo ni seche moko weather nyalo biro bago u dhinauru gi nyieno. Wakwayo matin nyimine chung'uru achung'a kanyo kik usude. Wan gi orwa nyawanawa ma wageno ahinya to dong' ka a ma alego. Wuon table waluongi machiegni. Samson. Amoso budho ne oyawre uru. An iluonga ni Paul Waudi. An jalego. To an nyawana e dalani motudre kabisa. Kabiro ka dak pinyni higa mar 98 ema ne ang'eyo Ochieng'. Ochieng' wabedogo machiegni ma ndalo moko atemo kata nadwa ng'era ka. Ochieng' nowuotho koda wuok Osani nyaka Nyoniang', nyaka Got Adundo, nyaka Mbani. To en mana ni an gadier ni ji ong'eya kendo nomiya nying na Juma ma kata sani joma ng'eny kor gweng' ka ong'e na na Juma. Tho to ndiki. Ng'ato ka ng'ato awinjo kiwacho ni bro tho. Lakini go wan gi to wa believe no mano gima onge. Koro chieng' ang'e ni wabro nenore go chieng' moro. Mochung' e batha ni be wuonwa onyalo mosou. Amosou ni okwe uru. Adwoko erokamano kendo atimo mos kuom gima otimore e dalani. To mana ok adwa wacho mang'eny, to mak mana ni lit to lit, to ok ochwer remo. Nyobora moneno ka ni sanduk kanyo, adwa bok matin, to en e yo mwadhiye. To afwenyo gimoro seche madhi bet piny. Kochiemo ni di sanduk, to ayudo ni ng'adni en ma en ot permanent. Nikech mari ma permanent no ibiro weyo, to chieng' ok obi ode no, nyaka chieng' ma Yesu Kristo noduogi, ochieng' yueyo. Ok obi ok otho, oyweyo nyaka chieng' motimnwa neno, kata an apiti higni abiro neno. Yo kuom mano ochewa, nyiwandewa, anto erokamano ahinya. Gi nying iluonga ni Otieno Michael Ogutu. Bwana ni aluonge ni oda, wan kode waredi ng'eny. To Thomas Omolo emomiyo wabiro pinyni. Koro wan jok wabwayi to wan jalego. Winjo kaka kenyno, kaka watno omedre, ogwenyre. En wach mana makara. Kocha nyakwara nitie ma nyako, koni an gi nyako kani moyudo nyathina dala kucha. Omiyo amor ahinya, kamoro amora midhiye inyalo nwang'o wat, wat nyalo yude from nowhere. Kaka kamano, aloko Nyasaye erokamano ahinya. Atimo mos, abiro timo mos, Nyasaye mondo ogwedh chieng'. Erokamano, erokamano. Koro to awinjo ka chunya moro manotwere cha ogonyore. Jaduong' aneno mor kendo be emomiyo nang'i ka koro abuonjo napenjo ni awa to. To aneno gimotimore jaduong' erokamano kendo wan go erokamano kuom kawo thuolo. Nyasaye mondo ogwedhu mang'eny. Erokamano nyimine Ochieng' odhi mbele. Erokamano. An wach manyalo wacho maduong' ahinya kuom Ochieng' nyathiwa ni onge. Kaka an kama onge, an ema aluwo bang' Ochieng'. Ochieng' nyathiwa mane waherorego kendo ne waluorore kode. To ei nyithindwa gi te moloso liend Ochieng', momiyo liend Ochieng' obedo liend Ochieng', ma sani koro wakawo Ochieng', jowuoth joka Dero, agonu erokamano gima utimo. Kendo umed chung' motegno kuom gima chalo kama. Mar ariyo ne mano, an gi Kanyamkago manoluwo bang'a. An gi Kayuocha, an gi Wayo luwo bang'a oa Karachuonyo, an koda Nyawanda moa piny mar Asembo. Nyiekena be an go kama nyocha otena nyoro nyaka sani. Akwayogi akwaya ni kama gintiere gichung' malo mondo gifwaye badgi mondo kobwayi mangima one nyiekena manyocha ochung' koda nyoro. Nyiekena manyochung' koda nyoro. Ero uru kamano, ero uru kamano ahinya. Agonu erokamano. Aya, an gi Kanyamkago. Kanyamkago chunguru mondo ufwa, mondo kobwayi bende one kaka urito nyargi. Erokamano, Nyasaye mondo obed kodu. Mar ariyo, adhi kuom jokaneya. Mano chung' koda motegno kochieng' nyathiwa ne tuo. Sana sana kaka wuon Pesila. Ok ang'e ni en kama nade. Nera ma wuon Pesila ni kanye? Agombo ni embe mondo ochung' ofwaye mondo kobwayi onene kuom tich matek motiyo koda. Akia ni en kocha. Aya, min Agri. Min Agri machinera, akia ni en kama nade. Erokamano ni gin kocha. An wach mang'eny aonge go. Tho mako ng'ato ang'ata. An gi chir kuom tho. Nikech Ochieng' ok ohango tho. Nyithindwa osetho, wuonena osetho, nyaka minewa bende osetho. Koro ang'eyo ni tho ok en rwenyo. Tho en chako ngima manyien gi Kristo. To kit an owuon, wan ok watim neno. Be ok anyal timo nendo Ochieng'. Ang'eyo ni Nyasaye manochweye to chako ome, Nyasaye no ni kode gi geno. Kendo ang'eyo ni en owuon osetieko wuodhe to gik mabeyo rite e polo malo. Omiyo kaka an kani, gima anyalo wacho onge. Obedo ni tek nade, an onge gima anyalo wacho. Pole waya, chung' malo ifwane kobwayi mondo oneni. Erokamano. Nyawanda, Nyawanda ni kanye? Erokamano, ero awinjo ni nosedhi. Nyithindwa gonu erokamano, Nyasaye ma jang'uono osik kodu. Ero uru kamano. Ne kobwayi man ka, mowito wuodgi, Jogwasi, Karungu, Kadem, Kanyamwa, Kanyamkago, Alego, nyaka moka luongo. Amosou nokwe uru te. Gini lit, jodalawa, wan ok watim neno. Dwe mar 5, tarik 22, wawito nyar dalani maduong' ma Thiring'inyi. Ka gik dwe mar 8, wawito wuoyi ma Thiring'inyi Ma kata kuneno maendeleo ma en go. En maendeleo ma ka misungu ma ja maendeleo donjo dala ka. Nyathiwa ni dende go chung' dalani. Ok anyal timo neno mang'eny. An iluonga ni Grace Akinyi. Grace Akinyi Bungu. Wuon et chungane mondo atajie matin, Jakonyango. Ting'na badi mos na ji. Uneno kit luth moting'ono. Nyisou ni en be en wuoyi mathiring'inyi. Koro an, gima dang' awach mang'eny onge, en mana erokamano magoyo ne nyithindwa gi tetetetete nyithindwa, wagonu erokamano mang'eny kabisa. Urwakonwa welo kendo wadhi kwamor. Kata de bed ni lit kata tek machal nade, to ma to en ji te, samoro kaka atimo neno kani, samoro an mubiro chako biro e lienda. Koro mago duto te en chako ngima manyien, to lit olit ndi. Agoyo erokamano ne nyithindwa moyudo sida ni. Kaachiel gi welo mobiro ka, Nyasaye mand ang' gwedhu kudok uringo gi gik molos e lwet dhano. Nyasaye otel kendo obed repu ka oriembonu gik molos e lwet dhano muidho. Wa joma dong' ka bende odong' kodwa komiwa jing'o kwang'e ni ma en chako ngima manyien. Ero uru kamano jodalawa. Erokamano Nyiko Soko. Aparo ni ka nitie moko modong' to pod thuolo nitie, to wadhiye kuom minene mar Minasi kata madala ka. Min mosenindo king'eyo ni mosenindo iluongo ni wuodi, obedi wuodi mar Minasi kata wuodi madala ka, sa en maru. Yie mondo uchop ka, ukaw tung'ni mondo uwache wach moro. Kamano dhi mbele, wuone ne oikre nikech aneno ka sa koro sudo kendo mayo owang'wa, wadwa ni mondo wariwe kode. Wuone ne bende oikre ma ka mine ne wuok ni to wuone donjo. Jaduong' Joseph Ndire, kama intie machiegni. Ng'ato ang'ata madwa wuoyo kuom Ochieng' kaka min-gi, warwakou. Sama mano timore, uneno ka oluong nyikwayo ma Kadero madala ka to chuo nobiro te, to nitie chuo mosenyombo be. Koro nitie mond yawuote ma be ne onge ka, ube uikru unyalo wacho ni kwaru ni otamu ok wuoye. Kaka miyo. Amoso jokristo duto, oganda duto mobiro konya kuom wuoda moa e piny mopogore opogore. Amoso ni Ruoth opak uru. Omiyo an dag wuoda monindo ni Samson Ochieng'. Waluor kuom nindo ne jowadwa. Tho to nosingi ni dhano nyaka tho, to tho monego chieng' kapod tin ok owinjo kamorowa, ok omorowa. Atimo mos ne jodalawa, joka Ndire mowito wuodgi malich, iluongo ni Samson Ochieng'. Atimo mos e dalawa ka. Wawito wuoyi malich, wuoyi mathiring'inyi, wuoyi mok odewo piny. To onge wach jowadwa, tho nosingi ni koth Adam. Onge ng'ama nyalo tamo tho ni kik inege, be ng'ama nyalo duoko ndalo chien onge. Ka wuoyi osenindo, wan erokamano wago nikech wan wahero Nyasaye nohere molowa. Aonge kod weche mang'eny madang' awach kuom Ochieng'. Atimo mana mos kuom thone mosenege, onge uru wach jowadwa. Opak Yesu. Agone ne Nyasaye erokamano kachung' ka kaka wuon Ochieng'. An e koro e wuoro modong' kae Kandire ka, wan ka ja ariyo e Kandire ka. Machiel wuoro achiel to aneno ka pod onge ka, aneno ka adong' achung' e lo wuoro ma wuon gi. Mokwongo an Joseph Ndire Mony. Ochieng' ma uneno ni, inyalo nene ni Ochieng' ni e ode ni kanyo. Ochieng' no nigi rieko ma en go e wiye sawa sawa ma kata an bende naluore gi rieko ma en go e wiye ni. Kineno ka ng'ato tim gima chalo kama motamo ji pidho timo, ng'e ni mano rieko maduong', mano mwandu. Madang' awuoyo kuom Ochieng' ma wuodani. Piny en makamano nikech kama odhiye no ema wadhiye waduto. To ng'ama ni kuom Kristo, mana winjo kaka ji wuoyo ka, wuoye cha, ne jomodong', en e wach ma koro ji dhigo sani. Ka in kuom Kristo Yesu, gik moko duto koro iloyo. Nikech bura duto koro iloyo duto, bura koro onge kuomi. Omiyo akwayo jomodong' e dalawa ka, komera ka momako wach Nyasaye, kata mapok odong' moko omako wach Nyasaye, gipar ane gima koro ji dhigo sani. Maendeleo ma ji nigo sani en wach Nyasaye, ma ng'ato ka ng'ato ong'e kama omako. Nawinjo kaka ochako wuoyo ka motegno ne nyithindo modong' ka. Kendo oketi e lwet jaduong' dero. Kendo omako maber mondo gimak lain ma jogo nigo. Abe ma pod ajiwo. Kristo gimaki. Gima dang' awachi kuom Ochieng', chieng' ma uneno ni onge Kristo, jo Kristo nitie modhi olimo. Mineno koro iko mare ber. Najiwo ni nyathi modong' mok omako wach Nyasaye ka, ne ane gima timore lendo Ochieng' ka. Mak wach Nyasaye imokie, we bed abeda ni ok ing'eyo wach Nyasaye. Aonge wach gima dang' awachi. Kuom Ochieng', Nyasaye ogwedhe kendo otere kama entie odhi yo maber kuom nying Yesu Kristo. Erokamano kuom jipo makende maber mijiwogo ojende matindo. Wadwa dhi kuom jok miluongo ni maluongo Ochieng' ni kwargi. Yani ka in chi wuoyi dala ka, ka in gi wach moro ma diwach e wi kwaruni, nafas en sani. Ka dipo ni in gi wach moro ma diwachi, ng'ama luongo Ochieng' ni kwargi chi mondo e wuoyi. Aya, erokamano. Wadwa chiwo ne jaduong' Pius wach moro en go mondo owachi. Kaeto kayuoche ikre uru, bang' mano to udonji. Amoso joma konya ko Ochieng' Ndero ni okwe uru. Sana mar wuoyo biro biro, to nitie gima ochuna ni nyaka awuo. An gi welo moko moa kuonde maboyo to gidwa dok. Koro nadwa ne amigi thuolo mar dok. To kapok adhiye e grube mang'eny, an gi sangina. Ung'e ni singni pile ka pile jogwere. To kiyudo sangini maluwo bang'i, ka shida omaki, ng'ano nyaka iluor. Daktari chungane. Jago picha concentrate, camera number 1. Daktari ni en gogute mang'eny. En elder kendo leader SDA Church. To bende en wuod piny. Koro daktari ni ochung' koda mang'eny ma jaode ma bende yuora nodhi iko chi daktari mane gitiyogo ranen. Nyen dala daka gotieno iluongo ni Jenyo Chanda. Ji adi mong'e njieni? Bas, koro adwa miye thuolo owuoye kodu. Iluonge ni dokta, obiro nyisou. Ne kanisa obiro konyowa kowo wuoyi matin Ochieng'. Ne anyuola, ne welo, osiepe,